LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.
Good evening, everybody. Good evening and welcome. Welcome to this edition of Talk Show, The Workshop. It's another very beautiful, very beautiful Tuesday evening. Tuko hapa na Isaka Makaya Gaiwan, our guest for tonight. Alafu pia Gangari, wazee wa kazi, kama kawaida, kama ilivyo kawaida yetu, bila kupoteza wakati, nataka kuanza na introduction, na kabla ya introduction na karibisha Oyanda Wycliffe, anasema bas. Alafu Willis Bondo, karibu pia, karibu sana, karibu sana. Hii ndio ile online television ulisikia Trump akisema jana ati ipewe mkono mrefu sana ifike kwa dunia mzima. Trump alisema kwa inauguration yake, alisema hili NTS TV iangaliwe vizuri sana. Sasa nataka kuintroduce guests. DJ Ranking P anasema studio ni Kanye. Studio Yodore Manyanja Road between Donholm and Tena Estate. Stage ya kwanza ukitoka Donholm, pap, tuko hapo. Hiyo nyumba ya Ketable Music, hapo ndio tuko. Sasa naanza na introduction from extreme right. Tunampata welcome everyone for our show tonight. Kakungeyo, keep it locked, keep everything alive, like, share, comment. My name is Kim. Thank you and welcome. Hello guys, this is Steve Odhiambo Owor, the so-called Odhis Jaraha, actor, pianist, a CEO somewhere, and also somewhere here. Keep in touch, subscribe, like, share, then above all, comments zikuje. Hapa tunasaidiana. Tunasaidiana, hakuna mwenye anajua, tunasaidiana. Sasa mkileta zenyu, tutaunganisha na zetu na maisha inasonga. Pole pole, mos, karibuni. Hi guys. Mary Atieno, karibu sana. Mary Atieno, karibu. Karibu sana mrembo, tumekukaribisha. Tuko hapa na Isaka Gaiwan, a very big musician in Lowland, and we are here to know more about him, so please kindly stay tuned, and we'll highly appreciate. Amatis Jackie, welcome to the show as we continue. Smart Move Media, Eric Ochiel Olum. Unasikia yule jamaa Prince Inda anaitaka Olum director. Director, tumekukaribisha kwa show. Olum, karibu. Olum director, Ricos Rongo. Karibu sana. That's a good friend. Karibe inge wings maboko. Karibu sana. Eric Ochiel wajindi Stone Kenya. Musna Isaka Kanyo. Isaka Olum Mosi. Erokamano manaka kosiwinje ni Isaka Makaya Gaiwan. Ok ni jathum maduong' lakini achiel kuom jothum mane Kenya. Awinji. Kata kapok wadhi mbele ahinya, kanyo tidwa challenge wa, lakini Gaiwan kaparo ndalono pod awuotho go Nyasa tamiele tie dero. Sawa. Erokamano. Warwako we budho makawuono ni ubudhuru kodwa, ushare video no joyude, ulike mano eka ber saidi wabudho kodu nyaka rom seche mang'uole. Erokamano. Mano koro Isaka do wuondowa ni kik waluonge ni legend. Ka anto kana amielo Isaka ma katin to Isaka wer.
Ok natin ahinya lakini nang'e mielo kidogo tu. Koro Isaka in a legend. Confirm. Okatamora yie. Kapok i-confirm, awuoro ka nyaka nyathi manyoro wacho nomiel Isaka. Nyathi manyoro. Michael Mugola anasema niko ndani. Karibu sana Michael. Alafu Omwana Suba Jasuba pia anasema niko Suba Jasuba. Karibuni. Nyandi wa Gwasi. Dennis Juma pia anasema great to be back. Derek karibu. Karibuni kabisa, feel at home. Lintis tunakaribisha kila Michael. And once you are in Lintis ama unatuwatch, feel at home. Tuko hapa tupeane mawaidha. You can also give your comments. Continue. We are here to help each other. You comment or you give us what you have, we share together. Growing talent. Sasa. Unknown to be known. That's why we are here. And known to be more known. Yeah. Kizungu teko siepa. Do you know Kizungu? Gaja. Gaja. Is she aware that there is now where we eat daily? Sawa. Kizungu teko. What the not unless Stone, you have something? Okay. So guys, we are going straight to the questions, and we want to know this guy one. You know, that's a big name. Let's know the origin of the name, because I love the name. I think I'm gonna start calling my man Guy One, because it's a very beautiful name. Isaka. Koro ilonge ni Isaka Guy One. Koro pakrinwa. Gari One no wo kamanade. Pakrinwa mondo koro wangi maber. Okay, iluonga na Isaka Makaya. Guy One ro nyingo mano miya gi dhako. Dhako mano miya nying mar Guy One. Nan Guy One mare. Ok fani. Ane manan Guy ne. Anto, pok abedo convinced. Jara, miya thuologi nani 5 more than Adigoi. in less than 10 seconds. Okay. In less than a minute. Koro Guy One. Iwacho ni luongi ni Makaya ni to ma nying mano chaki kose nitie ni other name moripo beno ang'eyo. Okay, nyinga kabisa iluongo ni Isaac Ogalo Ture. Thank you. Mane wuonwa gi minwa chaka. Koro ing'e ni kisedongo tinti nying mabenya yiero kiin. Yeah. Koro na yiero Makaya kaka mar thum. Koro Makaya stage name mari. Yeah, mane stage name mara. Be lakini nomiya go kod mama miluongo ni Betty Chioula. Mano chaka nying mar Makaya no. Iwacho ni kana donjo field mar music. No nakanyo siepa. Iwacho no migi nga. Nying mar Makaya no batisa gi mama miluongo ni Betty Kolela. Betty Kolela en Chikolela. Chikolela maze. Chikolela masi. Oh. Koro mano nyingo ma en mano miya. Kana donjo field mar music. Yeah. Koro nitie gima noneno ma is funny, koso noneno ma is good, koso noneno ma is katikati hapo momiyo nomi nying ma Makaya, koso nohera nying no. Aparo nitie gima neno kipacha, kech noyudo ka adhi e studio lakini ne pod ayot, ne ok aduong' ahinya, ne pod ayot. Ko the way mana gone ko kita winjo mana ko wacho ni nyathini kawaya manade, onego luongi mani Makaya mana kamano. Ne pod ayot de. Ing'e ni gima ng'eyo ni nyingi ka nyingi nitiega gi kama owuoke. Nyingo kubia bia. Koro wantie ka gi 2 big names. Wantie gi Makaya manomiga lady. To wantie gi another Guy One manomigi you are woman. Aparo ni you are woman to abo post nikech wang'e. Koro Wangitek. Johnny Mumbo anasema niko ndani. Jackie. Kisumu Traders wanasema help Jackie. DJ Stone. Keep the fire burning. Owijiwe ene mukonwa. Dimano is Dogi. No. Jackie, You've trespassed. Jara. John Mumbo. Jara kidogo wacha nigotee huyu jamaa wangu wa Kisumu. Anaitwa DJ Papa Charlie Kisumu. Papa Charlie wa Dread Brothers wa Kisumu. Anatuma salamu.
John Mumbo pia anasema DJ Stone, nini imefanya mguu baba? Mguu yangu ilivunjwa na gari fulani hapa Manyanja Road. Nikivuka barabara niliangushwa ikabaki na hiyo mguu, lakini sasa inaanza kupona. December yote it has been very bad. Lakini sasa naanza kupona, naanza kupata nafuu. Otherwise, Derek Omwana Suba Jasuba pia anasema technician please microphone not clear. Sasa iko sawa. Nimeziset vizuri, sasa ziko sawa. Okay. Sasa Michael Mugola pia anasema niko ndani. Eric Kolum Smart Move Media Director. Director. Eric Kolum ngene ne promoter maduong zaidi sana. Ne wachako kode chone sana. Mane ngama miang'eya miso twange. Sawa. Ene mokelo miso twange field ka. Yeah. Phyllis Anyango Nyaralego Tatien anasema salimia Gaiwan. Gaiwan salimia Phyllis Anyango. Akao musini. Yeah. Umesalimiwa na wazito sasa. Uzito inaanza kuingia. Aworo na ngera. Shimo Hawani anasema nipo live. Aworo na ngera kare Gaiwan ongere. Gaiwan is a man of the people. He's taking the floor. Yeah. Gaiwan ni legend. To wacho nani hapana, ni anituma cha. Kamore midhie marach. Na ingege watu wore. Kawuono benda kia ni nitie ng'ama dhi penjo od ni nikech aikora. Oyieni. Wuoka ka Omera. Ng'ami luongo nomera. Omera ena luone mong'ere donge. Igoya nikech aluongo ng'ato nomera. Sasa. Koro kapok adhi mbele, aparo ni wuod Rodi ni nitie gi penjo moko mamit moloya. Donge. Yes. Koro ne jowinjo meduru miyowa matin ma wan godo ok derom, to ka wamedo gi meku to gini bedo mamit. Iwacho ga ni ang'o milunyo kar tin ne oyundi. Ket maler ni med uru miyowa ideas. Ing'eni ng'ato nyalo we ni ikwa pesa. Comments magu wadwaro nyalo konyowa to wariwo gigi to wachopogo kamoro, nyalo konyo ng'at moro mabe winjowa from somewhere, kech ok wan ka mondo mi wakonyre kendwa, wan ka mondo mi wakonyre wate. Koro ka wa share gi meku to wa combine these things, the outcome dhi bedo maduong', dhi bedo mondisore. Yes, koro kaduogo luongo ni Isaka Makaya. Kaka osekono nyinge usewinjo. Koro ka waduogo ka, koro anaweu, anaduogo ka. Mokwongo aning'e ni nyinge gi nawinjo gi chon kawinjo ko ower Gaiwan mokwongo. Kolok diere kane thuma uja. Kolok auja korie dala. Kata janyuolo keto machiemo piny. Tabro we chiemo taringa dhi kama thum ywake. Kinyo chwada kamano nosetimang'o nasetieko godo. Koro isefulo ng'ama in to aparo ni samoro ani mawinjo marach. Koro samoro ang' ni nuonwa ni who is Isaka Makaya. Isaka Makaya wuok kanye. To Isaka Makaya en ng'ama long'o mokwongo kapok adhi mbele gi penjo. Erokamano ahinya kuom penjo no. Mokwongo adwoko ne Nyasaye erokamano kuom medowa ndalo pod waneno. Yawa mang'eny mane wachako go mokosa nindo, wan pod wayawa pod wachamo kuon. Koro mano erokamano maduong' ahinya ne Nyasaye. Okay, an luonga ni Isaka Makaya. Nyinga kabisa ni Isaka Ogalo Ture. An wuod Kisumu Kadawa. Dak to tero wasona Migori County. Kure mwadake. Pauthum kata an jathum. Achiel kuom jothum ma Kenya. But ok jathum maduong'. Koro wetamori
nikech nying ma in godo en nying maduong'. Koro kata bed mani tamori, to gima duong' ni nying to in godo. Then Isaka Makayo wacho ni ojathum. An ok ang'e ni jathum. In iwacho ni ijathum. Asebedo kamiela winjo mana ni Isaka Makayo, Isaka Makayo. Pok aradoga kodi one on one. This is my first time. Kata kopo ni wasebedo kuonde mamoko, mago kuonde ma une tich, amba biro e gimokela. Samora biro go pap to in ine tich. Ja papo wadwa. Mano mari. Koro Isaka Makaya iwacho ni jathum. Koro ok ang'eyo thumini nikech iwacho ni jathum. Jomoko wacho ga ni thum majugi makadana makanera mama kakia kure uora ne jathum siji waya moro ne go gita. Koro in marini nowuok gi kon mane? Okay, ipenja penjo maber. Anbe samoro nyalo chanda ni nowuok gi kon mane nikech ka ji luongo ni juogi kaka nachiel kuom jakristo, kayie gi mano nikech juogi gin gichalo en ga jomoko luongo ni sepe, gin jochiende I think. Jomoko be luongo ni ang'o, kata neno ni onego luonge gi Kiswahili manya luongo nago bende roho mar wer. Kidhuluo ken onego luonge nang'o? Spirit. Mano be pod ok dholuo. Stone imbigo anoma. Okay, kaka nyaluonge duto pod ok ang'eyo maber ahinya. To nikech gweng' manadonge naneno ka jothumbe ne ng'enye, to gik mane be nawatimo e church en achiel kuom wergo minwa ne were i church, apani mano iluongo ni malaika mag werne ni ka kode nowere i church. Koro wan be nwahero were i church. Koro ing'eni kaka nyathi dongo nitie gik manyalo somo kuom achielo. Koro ka samoro ariera out of church aromo gi joma moko be go gita, skul mwantie be gita nitie. Koro gino noywaya machiegni gi thum. Koro bang' kasegoyo to koro kapenjo fadhna ni to iwacho ni thumni kigoyo to nyaka bed ni kwaru moro ne goye. Ipani kwara ne goye kapenje, to nikech ne en jakristo saina, ende wuon gi notho kapod otin, ok noneno maber. Onyisa ni owinjo awinja ni en be kwargi, ok kata wuongi, kwargi mane goye lakini owinjo awinja lakini en be nokoneno. En be ok oneno. Koro gik ma kamago nyalo luwo ng'ato. Ginyalo luwo ng'ato mabor, lakini ato to e gweng' manae manoywaya madonjo e thum. Sama nadonjo e thum nitie joma ne wacho ni in ok inyal go thum nikech jodala waneno ka gin jokristo, ok inyal go thum kata idog dala. Lakini jodala unya bedo jokristo, to mich mar wer ne Ruoth omiyogi. Mana kamano. Koro ka mich mar wer nochiw e dalani, inyalo wero gimoro amora nikech ma gima koro nie remo. Ma gima nie iluongo nang'o gi kizungu, lineage kosi iluongo nang'o ki origin. Ing'eni kizungu gi to be baga lakini inta ingie kizungu. Koro mane gima ne ni e anyuolau, nikech iwacho ni jonyuol kanisa kucha giwer, imbi chako. Koro into ni chako gi e kanisa koso ni duoga koni direct? Okay, wer achako gi e kanisa mabedo nyaka kwaya master. 93 kane pod aja primary ne an kwaya master mana dhi e competition e bwo kanisa wano ma koro group mana lead ge mana dhi oyombo 93 e bwo kanisa mane wantie. Koro mano ne nyiso ni nanyalo timo maber. Then kang'iyo odwa kanyo naneno ka dawa ne jawer ma kanie church to en bod wano solo wer. Koro duong' weyo neno ni joma tindo kochako donje madhe na baneno ka jawer ka ne church en makoro no solo wer. Koro wan be notiegowa
seche moko biketowa kendwa ni ma kawuono lit iwer ne ji kata ji olo. Koro noketowa mana seche kane pod wan e bwo chach kendo ne pod wan e bwoye, ne wanyalo timo gima kamano, lakini koro kasebedo ng'ama ng'ongo achako aringo bathe matin. Koro kaduoki chien matin, Yeah. ne un e kanisa wero wende mag Nyasaye, to yani ang'o mano inspire i momiyo ineno ni koro iae kocha tiduoge wende mag piny koni? Mane ipenja maber kabisa. Ing'eni chach itiyo ne Nyasaye. Ya. Ji dhi dwaro mana dhi e polo, malipo Nyasaye machuli gi rieko ka in e iye kanyo. Koro kane wan e gweng', ne nitie jothum mane wan gi gwenge mang'eny machalo kaka achiel kuom gi ne George Dume. Prince Julie ne waneno na kobiro, lakini ne wabor kode, ne wanyalo mose kaka nyithindo gi chien, lakini George Dume ne koro osiepwa ma wan go machiegni. Koro kaneno ngima mane gin go, noywaya kuom gi machiegni. Achako temo golo gita, machako mana gita George Dume, emochako puonja matin. Tambe nokane ka enjoy ahinya, natemo atema to nyisa nomera. Kibiro kani biro tiyo na waya to kidwa timo gima nyalo konyi to koro kata we ketho na waya ni. Tim gini king'eni gini biro konyi. Tambe kang'iyo to kane gima biro konya nikech gik moko gi ng'eny ma kang'iyo ang'iya to aneno kabi mako gi. Ano mani gina tema go chan bende na nyalo gwelo gita, nyalo sombona go nang'e gwelo gita. Timo kamano to koro chieng' mano nyisa gino duoga para ni adier gini nyalo konya. Koro achako make motegno. Koro gweng' manae notimo jothumbe mane nochako ywaya, momiyo nawe weche mag wero kanisa kucho, aduoge mar thum koni, lakini kanisa no to pod adhi. Okay, dhi kanisa ok rach, kech ji te lemo, kata jajuok ka dhi ido, okuongo leme e ode. Jakuo ka dhi kwalo, okuongo timang'o, okuongo lemo. Koro in owuon kaka ne un iwuok e anyuola mong'e Kristo sana. To mondo mi wuog koni midoko machielo, matiende nitie samoro ng'ama ne thume ne mori momiyo nineno ni mondo iwuog ane koni tidhi tem kocha. Koro ok ang'e ni jok mano osebedo ka mori kapok nibedo jathum mochung' ki en gin ji bila mage? Okay. Seche ma koro an mokwongo thum imielo pati ok amielo. Makata ka sani chunga ni miel to miel nyalo tama. Miel nyalo tama nikech an ok amielo pati ma ji miel e kor gweng'. To gigo mokon pesa matin. Nwando penjo no mondo miel achaka duoki maler. Penjo ma penjo en niya, being ni ne iwuok e anyuola mong'eyo Jehova Nyasaye, ma mostly ne gihero gospel. To koro in owuon nichako iyudo ka jougi jo gospel ma imbi hero gospel ni kendo ne in jawer e kanisa. To mondo mi wuog e kanisa kidoke wende mag piny, nyaka bed ni nitie ng'ato kata jok moko mane thumbe gi mori sana, mane ka ineno tiwacho ni kata kiwinjo tiwacho ni ka dabed kaka ng'ane, aparo ni samoro anyalo chopo kama kama. Koro nyaka bed ni nitie jok mane thumbe gi mori, mano inspire i momiyo iwuok e gospel kiduogo e secular music. Kanyo koro winji maber. Jok mane thumbe ne mora nok ging'eny ahinya. An ng'ama nahero thume saidi ne Prince Julie. Kopod giriwore gi Omore. Nikech ne nitie wadwa moro ma bende ne owere ni ne luwo thumbego saidi. Koro wakati machon cha, nitie radio cassette moro nowuok ga gi piny Tanzania, iluongo ni Silver Crown. Ng'ama ne koda ne yudo tek. Koro wuona nonyiewe bet owinjo go habari. Owadwa ni bende riek dhi nyiewo compact mako, to ne okelo mana mag Julie go. Koro thumbe Julie go more ne mitna, mane winjo kana ahero, ma nyaka jaodi ma Princess bochako donjo thum.
ochako go thum moro mar Dunia Mbaya Gamayo mochako bedo na mamit saidi. Koro achako paro ni amba nyalo go thum kaka Julie goyo ni. Achako paro to yawa amba nyalo nyako manyalo wira kaka Princess owero chuora. Yani gino ne chanda saidi. Kelwa kora yauti tingo. Ngeni iwacho ni wer manene Princess Julie owero ne Julie nomori. Nomora saidi. Kori bende ni paro ni yawa Isaka donge lembito nochopo koso? Lembito nochopo. Bende unge nakuonga gombo. Ng'ama nyalo were kaka pok achako kata go lek pok ochopo to kungo gombo kabonya do kaka ng'ama nyalo were kaka wer Prince Julie. Iwinjo gino. Nitie wer ing'eni anto ka jawer lakini nitie wer moro manyalo paro ne jowinjowa ma wendno kana winjo ni Isaka Makaya wabiro wabet kodo to mane the first wer manokuongo in fact awere kata sani idwa winje. Isaka yora pimna gima chando chuny. Gimidwaro an go kata idwaro sweet. Gimidwaro anami yuora kapok iwacho sweet iketho wer. Yadh nindo an go anami yuora. Jowinjo wadongo paro wendno. Koro mane gima kana winjo ni Isaka biro to mane the first wer mana kuongo gine ngini ok adwa interview ng'ama onge lakini abedo tempted mondo interview ng'ama onge wadwa wuoyo ewi ng'ama nitie ma en Isaka. Koro Isaka wendni be nitie mang'oya kanolos ni wer majaber kamano. Kapok adhi kanolos na wer no waler ni chien kata matin. Tie wer moro mane Princess owero go Prince Julie. Kapok onwang'o nying mar Princess. Luongre Julie rito ngimana. Ji mang'eny ma ong'eye to ji mang'eny makiaye. Ji onge mana nowero Julie gi Dunia Mbaya. Lakini wer mar Julie rito ngimano Princess nowere mamit na saidi. Emana yuaya. Koro Dunia Mbaya mochako wer Amayo koro ywa saidi. Amayo chuma liet. Koro ywa saidi. Koro kipenja wach mar Gaywan to okay Gaywan to nyako more manowerago nyewile nyayimbo. Koro ento manochalo gima nochopo lik mana gombo cha. Mapok ochopo. Be ok nokawo muda mang'eny. Nyasaye nyalo duoki piyo. Omera nowere nikech ing'eni Stone. Abedo tempted ni debe na wanyalo yudo a million bench. To donyiso wa e reason gimomiyo nowero Isaka. Embe obiro biro. Embe time. Nikech wendno koro miya dhi interview ng'ama onge. And is not right. We monda hold on. Nyaka chieng' ma Emily na adwa ng'eyo kaka Emily noparo ang'o nikech abende in future abo dwaro ni Isaka ni olosne ya swito na moro wer. Apana lady bokawe Isaka. Ne kanyo ni marach. Achieng. Anasema serikal wuod Suna Migori. DJ Stone kawuono ipango floor maber 2 1 Musna wuod dalawano. Kawero kamano saidi. Adini nitie host mapoko wuoyo. Kill me. Onge dongarito. Ong'iyo ji gi side mirror. Iko sawa hiyo. Koro awinjo kaka Isaka duoko penjo kendo duoko in a very good way. To you are a legend kata kitamori to kanyo to wamoke kama kupe hatutoki hapo. Koro Isaka being nisewuotho e journey mar music industry ni for long kendo un jok mane wero wende mamit machon. Sani gi wende masani gi wende machon inyalo relate gi nang'o? Bedi gombu wero wende masani koso pod ineno mana ni wende machon ka still the best? Okay, wan ko donjo thum to chalo gima wende machon go ne osechak lokne gi ng'ich.
ji mok ne gino mabor ahinya, lakini wan odonjo thum ka wende machon ka nochako loknegi ng'ich nikech wadonjo generation makoro thum chako gi climax ema sani chuo goyo sani, ne gisewere chon, moko ka nosewe. Koro mano ema nomiyo yudo ka tuniseso chako mana gi dunia ambayo ka thum oseguro chutho, Emile be kadonjo chako mana gi wan koseguro chutho, mano ema gore sani, ichako achaka thum gi climax. Koro nikech pod Nyasaye omiyowa ngima, thumbe ok onego luong ni zilizopendwa nikech pod wanyalo koko wajasgi, wanyalo medo inyalo golo remix gi rhythm masani. Koro be in gi dream of such bigombo ni chieng' moro iwere kaka koro idwa loke ajawa? Okay, ok anyal kawo thum mano osemiel malok ajawa, mano aduo pi kendo joma nohere kaka thum kendo in be iwuoyo marach unaongea mbaya. Dong ing'e ni magi thum mok they cannot be replaced, magi thum mamit machon. Just kidogo tu interruption kindly. Benedict Omondi anasema Tallman is in the house too. Karibu sana Benedict Omondi. Karibu sana Benedict. Karibu. Kisumu Traders, I love this show. It's fire. Thank you so much. That's DJ Papa Charlie Kisumu Dread Brothers. John Pinto anasema niko locked from Soweto Jacaranda. Karibu sana John Pinto. Karibu osiepe jara. Achich kodi. Okiwa ruako osiepa kenda yawa. Ida ketho. Iringe mang'eny. Ayie yano wuoyi wadwa lakini. Jara muko. Pinto. Karibu. En mani nyathini miye pi moro modhi. Waneno kodwa chanda mang'eny nikech duonde otuo. Miye moro modhi. Gaywan. Koro nini music industry ni okay. Iwacho ni Nippon ka nitie gimilongo ni mich mar wer mane intie kodo. Obuicho kango wacho ni nichake higa mane, but officially first attempt mani donjo e band mane michako go to ni donjo kaka ja wer tu ichaka wer kose pod ni bedo nurtured like pod ng'ato nopuonji kosi ni bira ka in set. Abiduki kanyo ber maduok nyako cha mondo oridhi ka gipenjo mano penjo. Pole. Koro gima timore, nitie gimoro wacho ni if you can't beat them, join them. One, kopo ni wangla ni ok wanyal compete go, tang'a nyalo mono wa join gi. To sama join gi, ok wanyal join gi thumbe mane wasego chon. Wago mana manyien mana chalo gi mek gigo. To wadhi go mana mbele, lakini gisani to ok wanyal timo kamano ahinya nikech mano be fans manong'iyo kodwa kamacha biro ringo wewa. Anta kamoro kanyo to winjo to ok awinjo komoro. Ni if you can't beat them, you join them. Yeah, join them. Yawa, weuru lalo benga. Kit gima gita timo. Live. Kikuwite. Nyona kar tiendino. Kanye ma wadwaro. Okay. Kech wang'e gima thum dwaro. Makwanong'o nafas no. To wachako wadhiro ma joma nitiego. Wang'e gima thum dwaro. Thum dwaro research. Time gi rieko. Ing'iyo nang'o miyo ji hero thum cha. Koro gimiyo ji hero thum no mano kende mikawo to thum odhi mana mbele. Thum dwaro somo ga kinde. Okay. Ipenja ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth.
Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN Luo Trending Mission. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Kata kana na tude dira donje. Thum dwa chake chien matin ng'ama nopuonja niluongo ni Ajoji Dume. Ema nomako lweta kopuonja kaka inyono gita. From zero. Opuonja matin saidi. To oweya kodhi tije mar thum. Koro bed noweya gi kama chieko na ambe namanyo kama nyalo medo kuchura. Okuduogo nomiya assignment. Kuduogo penja gima na omiya yudo ka koro ang'eyo makalo machaka tiyo mana kowena. To penja ni to gigi ting'e nade. Tanyise ni tiaka nachaka medora gi yan. To sani ok iseng'i mathum ami ng'ate dhi join mondo igo thum. Nikech yudo koro tayari onego bed nago thum. Koro notuda gi ng'ato ni Sami Kasi. Adonje ban Sami Kasi. Samuel Otieno Makori nyinge mano onyuole go lakini mare to ni Sami Kasi. Okay. Ema na otuda go. E band makwongo join. Mano Prochiko Gaboro. Ema join e band. Prochiko Gaboro. Gaboro. Oh. DJ Gamani. Poko nyuole. Kosa nyuole to Ati minena nikikineta. Join officially join band Prochiko Gaboro. Kori donjo kaka jawer koso. Donjo kaka jagita. Kaka jagita. Okay. Mm. Koro after donjo kaka jagita ni ema ibet for how long kapod in jagita mondo ang'e ni in gi experience machal nade. Gita ta beda jagita nyaka kawuono. Mapod inyalo igwele. Foda jagita. Okay. Kech gita no kiwe pach kiwe matin to borwenyi. Okay. Koro wer gin gik moloso nikech thum chombo ng'enye. Then ng'ata chielo kunya timo gik moko apare e thum achiel. Kasi ng'ena bera gita. Anyalo loso wer to ng'ato wero na kuja na goma gita no. Koro in jagita. Koro composing kose ne in jagita to at the same time you could compose. Jagita at the same time I compose. I compose. Okay, thank Kama you. winja wero, anyalo wero. Kama yudo ka dwanda ok donjo go miyo ng'ama chielo. Okay. Yeah. Guys, let me remind you, tuko na Isaka Gaiwan. Isaka Gaiwan is a Luo legend, manodhi chini ya maji. And sisi kama Lintis TV, we nurture talents. We bring unknown to be known. And known, wenye wamepotea, we bring them back to the industry. You know, entertainment industry is a very, very large industry. And a legend like Isaka should not go missing by all means. So we nurture talents, we bring them on bench so that sisi tujue wanamziki wetu. And hatuwezi penda kama secular music inapotea hivyo. So as I always say, anyone in the house that is willing to help can help. Stone ako hapa mpaka na bank account. Ama unaweza kuwa na any connection, how we can help. Isaka Maneo the underground, we don't want him to remain there. Tunataka rudi venye alikuwa nikeche wende ne podmora. Gaiwan. Winjo ben. Awe igi jaber moro akangolo cha. Sawa. Owacho no donje band 98. Naduong' ok natin. Ne an higni manyalo mielo. Disco mata. King'iyo maber inyalo we ni lakini chonga ka ibro neno ka ikatama miel kata. Koro Gaiwan,
band mane kuongo donje ni emano nachai kasto bang' mano beni create your own, beni se create band ni ki in owuon. E band manadhie no abede mochako wadhi wawuothe bende mang'eny ko pedwa manyo mana idea. Ibede band sadi kamano. Abede band band mar Samekase adhie band mar Chomeka. Koro ok Les Chomeka koso meko se bade nitie moro iluongo ni Les Chomeka miluongo ni Chomeka original. Koro an adhie Chomeka original. Mago bands ariyo. Mago bands ariyo. Kasto in gi mari. Kasea e Chomeka ema kato wachako dho pomo extra joli koting'o wagajo ji dume. Okay. Koro ae Chomeka en bende wae extra joli boys to wariwore waloso band achiel to obedo jatelo motelo band no. Baadaye nikafomo band mara kasego volumes madhi adek. Koro one band ne ochakowa, ok ne wachako band. Band ochako. Band ochakowa. Okay. Ok ne wachako band. Ma pod band no tiyo nyaka kawuono. Band no nitie. Mane ber joma chon. You maintain the position. You maintain. Ochieng Alvaro luongo ni jawaya. Karibu sana Ochieng Alvaro. Jathum warwaki ahinya osiepa. Kendo pod in beta. Karibu sana. Karibu. Next time ingeni ni mawaketi ka. Igonwa waya ka to wadong ne dunjruok. Pole sana Linson Supi Makochien. Mano Madam President. Usonga jakadawa Thuma kelo jimiela Kwere chako neline lady Nyako marie kumosomo Madam President Salimia Faith Nyasuba Rita Rusinga Usonga jakadawa Thuma kelo jimiela Kwere chako neline lady Nyako marie kumosomo Faith Nyasuba Kichopo TZ Mose Teddy Joseph Mano wako huko Nyako wakala Sanya mero nyana molon Nyajaluo machano sungo Lisan supita chunyele Yathume dudobe puoi Moi agin Mano chuor nyarongo Sanya mero nyana molon Nyajaluo machano sungo Lisan supita chunyele Yathume dudobe puoi Kolile urnya yala Ekwari nyokunjo Odake pinyu wasungu Machaler kodiero Madam President wapako Nikecho konyo jiduto Moi agin mano chuor nyarongo Mosnae George Nyasani Ok George Nyachon en George Nyasani Koa kod kwero Odake pinyu wasungu Machaler kodiero Madam President wapako Nikecho konyo jiduto Rampi Studios. Pole sana Linson Supi Makochien. Mano Madam President.
kwaneno. Jo-Kenya duto yie kodi. Lin Supi to Awero. Wasungu duto yie kodi. Lin Supi to Awero. Wasungu duto yie kodi. Madam President to Wasungo. Jo-Amerika yie kodi. Madam President to Wasungo. Jo-Amerika yie kodi. Lin Supi to Awero. Jo-Sudan yie kodi. Lin Supi to Awero. Jo-Sudan yie kodi. Ya Jo-Kenya Wasungo. Jo-Jamano yie kodi. Ya Jo-Kenya to Awero. Jo-Jamano yie kodi. Ya Joluo to Wasungo. Jo-England yie kodi. Ya Joluo to Wasungo. Jo-England yie kodi. Ya Jo-Kenya mohero. Jo-Kenya duto yie kodi. Lin Supi to Awero. Jo-Kenya duto yie kodi. Lin Supi to Awero. Wasungu duto yie kodi. Ya Jo-Kenya to Wasungo. Wasungu duto yie kodi. Ya Jo-Kenya to Wasungo. Jo-Amerika yie kodi. Ya Joluo Wawero. Jo-Amerika yie kodi. Ya Joluo Wasungo. Jo-Sudan yie kodi. Lin Supi to Awero. Jo-Sudan yie kodi. Lin Supi to Awero. Jo-Jamano yie kodi. Teddy Joseph, mwenye kwa ruko. Nyako wake. Nyako majabe Oberaka pesa. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Hey, wapi makofi, wapi makofi. Maana mogolo ne Madam President Lynn Tis. Wow. Wakiwa huko Switzerland, wakiwa na Sharon. Hiyo ni wimbo noma sana. Hiyo ni ya 2025. Sasa hapa Jared Ochieng dongena nyiso. Jared Ochieng wacha ni makaya. Benga ok nyal lal ni ijoin ohangla osiepna. Benga is there to stay wudala. Yo, mana kaka dagi. Donga nyiso. Ajawa be na jawa lakini Benga be en Benga. Koro isero kana Alvaro Chieng. Alvaro Chieng osedonjo puodho. Koro Isaka Makaya. Sani iyo parade band ni kendi koso podiri ori gi ngato. Operate band na kenda. Lakini ngeni band oduong samoro uyudo ka wan band madhi e piche e band achiel. Samoro chako dong band achiel e band no. Koro en via maduong ming'ondo. Tinge manaka duoke manaka. Ting duondi malo be ung'eyo ting duondi malo iwuoyo piny. Chaka nuo kanyo. Dhano wacho ni duondi ni piny. Okay. Band na poda operate ne kenda. Mane samoro nyodo kwa riwore bende mang'eny. Lakini band en mana macha. En band duong. En diang moto iyake. Yeah. Kapo wadhi mabor bende. There was a time mane u operate band jointly gi Emily Nyaimbo. What happened? Ang'o momiyo tinde in kendi to Emily be ni yore?
mane kaka wasebedo ndalo mang'eny, samoro ool, odwa dhi ti kama onge, aweyo dhi tiyo. Kwa samo chako yudo nguvu chako duogo ariwa. Koro mane kaka wasebedo kwa tiyo lalong. Kaka sante ni yore kende, wasebedo kende madhi koro higa achiel. Be an kenda ma obedhi higa achiel. To muda matinde onyapoko sema chako duogo kendo watiyo tiya together. Koro sama in kendi, taneno ka be chieng' moro ne wa hosti ka be in gi madam moro be un go ku kolabo. En be sama en kende kucho en be okedo dichuo moro kolabo koso koro en be oku balance. Good question. Koso oku balance. Uwe gino bedo King Kong. Ni konchiel hinyore to konchiel de maber. Okay, mando koro chuny ng'ato, ing'e ni ng'ato jakwadhi chunye. Ng'ato jakwadhi chunye ok inyal chika gima odhi timo. To anto kopone dwa mana penjo moro manyef. Koro iwacho ni samoro oduogo utiyo kanyakla seche moko botimo ang'o? Oyaw mare donge? Ang'a mono winjruok tu to utiya pamoja koso nitie chuny moro mar owino? An kapok Isaka duoko. Omera. Ole, ahero ga wach mar Omera. Isaka. Okay. Kapok oduoko mar ni gi Stone, ing'e gima Stone openjo. Wanyero wate. Koro in comfortable being ni Emily Jathum, in bende in Jathum. Ing'e ni anto ok nadwa interview ng'ama onge, to koro I mention a name nikech the name has been mentioned. Kane utiyo gi Emily Jathum, to in bende in Jathum. Ang'eyo gima thum en entertainment industry, wan joma ntiere entertainment industry wantie ga gi so many scandals. In fact, joma kendo wa bende tin ga. So, ne manage nadi band gi dhako. To nitiere ing'e ni Emily be ok ne en nyaka. Emily ne en nyako motwere. Iwinja? Iketho kamoro. En be ok en wuoyi awuoya. Pod awuoyo kuom Emily. An ok abi pake nikech ing'e ni an tanene kama to Emily ema ong'eyo gimomiyo nowere ni Gaiwan. Idwa ketho oda pimi. Koro Isaka, ok inyise jopiny mondo nitie jothum moko sani maybe nitiere gi scandal kata maybe dhako jawer en jawer kata gidetre jawer gi jawer kata samoro paro nyuomo jawer kata jawer paro ni mondo kend madam matimra nade mawer. Koro migi hint kaka ne manage ma ubete this band ma onge koko kata kosi koko nobete to kwang'eyo. Sirian mane? Okay, penjo maber. To tek be otek. Okay. Sama ne watiyo kode, kata sani pod watiyo, ok ni sama ne watiyo kende, na comfortable. Nikech nakwongo ng'eyo ni an jathum, nitie nyiri maber diona wang'gi kacha. Ang'eyo maber ni samoro neno kodina wang' nyabedo ni marach. Koro amanyo kaka manage mano. En bende ang'eyo maber ni nitie ka chuo moko dione wang'e kucho. Nikech ing'e ni pawa mar thum ni, ing'e ni okelo nyaka wados man gi geche. Be nyalo nyisi ni wakendi ichandori katimo bas. Koro wan wang'e kaka wanyalo timo momien wabet ma ok nano kwa chandore ahinya. Mak mana werruok wano to no bende ok rach ahinya nikech kata ma joma ok jothum bende were. Ok kata jothum kende ema were. Imbe gi were. Ji were. Mana ni nano ni kik adhi ahinya. Adhi kodi ahinya. Koro Gaiwan, ing'e ni kiwacho ni dirruok ka, mano nyiso ni nitiere gima ok inyis fans, ma fans dwa winjo, ineno? Nikech an kaka an Jackie kamae, wach ni koro an nitiere gi aswitona e the same industry to watimo gimoro achiel. Ok abi wuondora nyiego to nitie. Iwinja? Nikech anyalo neno ka aswitona oflata nyako moro ma winji ka ni, ma doge ot kacha ma piny ruenye. Ok ruenye nikech en oflata nyako, ineno? To in bende samoro nyako diyoni wang'i na wei ma Emily oneno kamoro ma initie kacha lidha inting'e ni kiano neno. Ne bet nade ot. Kose mano to koro uwacho ni ibe itimo an be atimo koro chalre same.
Ai kanyo to waduoki maber matin. Muda mwatiyo kode ok aneno kama wachwanyre yor ng'ato odione wato wangi mabe joma ne wan go machiegni ne gombo be noyudo nyako moro mawer mondo gibedgo. Nyiri ma bende onge chwo ma bende watiyogo ne gombo mondo oyud jothum moko ma kanyo mondo gibedgo. Koro mano jachien nyalo tokia seche matin, lakini wabedo muda malach ka ok naneno kwa kosana. Koro ni utiyo ma koro en tich. Ne wan e tich. Ya ma koro en tich. Gik matimre e tich uwe e tich. Gik matimre kech ka in jathum e klabu kata in jathum kae e studio wa kae to kidok odi tilonyo koro gine mar thum ibedo dichuo. Gik mane watimo kamano watieko gin girumo kanyo. Wadhi chako mana ngima ka wadhi ga pile odwa kucho. Okay. Koro mane kelo naneno ka ne wan maber ok neno ka wan marach ahinya nikech onge sama ne wanyalo pambo lembo wadwa. Ne wan sawa. Koro in short advice minyalo miyo joma koro dwa kawore mantiere in this industry inyalo miyo gi advice mane ni sa tich gibedo tich koso okay iwacho ga kama iyudo ka angana kete nade sama in e ot in baba kata in mama to sami wuok kacha koro in ng'at magoyo thum in jathum koro mane means moro ni gitiyo go sani mondo mi utegi otim nade odongre kosi nyawacho nigi nade. Sama nyalo kawo ng'ama in the same industry. Mokwongo gima ok owuondre obed ng'ama nyako obed ng'ama dichuo chunye nyaka ikuong iketo bed maler. Kamoro katiwacho to ok odonjna maber. Chunye nyaka ikuong iketo mabed maler matin. Chunyi nyalo bedo maler ndio, lakini for example Mary Atieno iwinjo gima dhi nyime. Mary Atieno karibu. For example tuseme huyu ni bibi yangu tunafanya na yeye chunya bed maler nyaka kumchiega. Huyo si bibi yako. Nimesema for example. Example given. Kwa mfano. Yeah, example given. Tuseme yeye ni bibi yangu tunafanya na yeye. Niwe tu free hata nikiona ameenda hivyo na surely. Okay, you know. Pod anu nikech wanyalo tamre lakini ni gima nitie. In gi dhako the same industry. Ka wacho ni chunyo bed maler nyaka en we chunyo bed maler. Ng'en tie kaka tuseme industry mathum ke marach ahinya. Samoro ng'ato akucho biro miel ni gi nyari ma be jaudi miero. Koro kanyo nyaka iluogo chunyi ng'eni gi miela. Ma ka nitie wach moro kando mibiro tim to pondo mana kodhi ok inene. To kowuok kama gimiele no gidhi gibede mesa achiel gi metho. Mano ok chiegi. Wuok e mesa wuok kama miele dhi ometho mano puduno na the same building. Kati nyalo wuok idhi metho kamoro ibudha. Lakini koro wuok wuoyi ka koro dhi gi ng'ato mandi ng'endo ok ne chiegi. Nitie jathum moro nowacho owero moro ni jok mabiro budhe mawuonde nosiepegego ema chako sero chiege ka gibetie mesa gi metho. En ower to osiepene mo trust ka moketo gi chiege mondo bed godo e mesa ka kare bongo chiege semego kata en ok otimo ang'o ok ong'eyo. Koro I feel nade sama you are on stage performing and your wife is somewhere there, unaona meza iko iwacho ni mesa authority. Mesa pong. Ineno. Yeah, awinjo. Ng'ama japap maber. Yeah. To kata ok obedo kama mesa authority no. To boro mana somo pap. Lakini kobedo kuende go tun ka kutip through the yacht. Koro kata bende gisechikore giboromo somewhere to pachi ok bedhie mano nikech ewune tich weche mag tich orume tich koro udhi loso weche mag ot. Ja papo ng'e kaka pap chalo. No se pango papo mtie kama ginyarome man to koro wachne. Isaka ni pauni ingeni entertainment industry mana kaka iwacho no lach to ni mar thum marach mar thum kende ok marach gini rach osiepa
to dware ng'at ma understand. And advice manyalo wacho ne ng'at ma dwaro kendo ng'ama jatugo, ibed ng'at ma nitiere e film industry, ibed ng'ama nitiere any person mantiere under entertainment industry, gima itimo en trust. The only thing manyalo maintain relationship kata marriage en trust. Then trust ng'ama initiere kodo, to ng'ama intiere kodo bende trusti. Nikech adiera uwanja ni chafu. Ni mare entertainment kata ng'en namba achiel. Nikech ing'ero timo nyaka jomomer ma wuonde ni kia gimotimo ting'ero ng'eyo. Ma samoro trust miwacho en kendo chako loko mana trust mama achiel. Osenyiewe chuth. Koro kusema tu kweli, si eti kwa industry yetu ndio iko na hizi mambo zote. Naona hizi challenges ziko kila pahali. Hata ukipata hawa watu wa boda, same tu. Madrivers, same tu. Makarau. Si eti ni entertainment industry peke yake. Hata pastors wengine pia wako na scandals. Hata pastors wanakula kondoo. Ingeni jara, Yeah. ina kare, ingeni okwadua nini, being that we are nurturing talents, Yeah. okwadua bring down entertainment industry, mangato ma watch bo wacho ni I want to join music, Yeah. but I cannot join music nikech ok anya bedo gi dhako, Yeah. ibo maya dhako. Yeah. So let us do this in a very clean way, like kikwa donj deep ne Isaka nikech maybe wakia what is feeling. Aparo ni wanyalo kete briefly ni entertainment industry dwaro chuny mana kaka iwache no. The other thing, inya yudo ka in entertainment industry kata kaka music no, inya yudo ka abet kama do konga moro an dhako taneno jara goyona gine maber ta oro na nini wachne ng'acha na dware. That one do happen. Okadwa dig deep. I'm so sorry. Koro Indija keyboard ing'e gigi. Kosi chunyi osechwer gane moro. Koro ko wacho Isaka. Kawa wacho Isaka Makaya. Koro iwacho ni intie gi band ni. So far wanyalo wuoyo in gi album sadi. Nikech wacho ni igoyo in i-compose itimo nade cha? Compose. Tako gita. Tigo gita. Wer bende nyalo wer. Wer bende nyalo Drum wer. be ka nyalo go drum no. Yeah. Koro wawuoye gi ne album sadi sani as we speak. Album masegoyo. Ya par gadek. We. Apar gadek. Mano thumo timo cathedral. Mano thum. Kawuono to chonga lit ya. Stonio. To kiketie thum moro mar Isaka kendo wamiele matin. Nitie mogo manyien ema watemo kata nitie machon. Inyalo timo moro amora ma in go. Goye machon mondo parnwa ndalo cha. Machon nitie wer moro ka obiro e wiya to lal. Nober na seriously. Koro Kaston pod manyo wer. Album ni mokwongo niluongo ni ang'o? Album mokwongo title niluongo mana Isaka Gaiwan, mane title. Mane title. Entie gi wenda di? En gi wende auchiel. Wenda auchiel. Isaka Gaiwan, en gi weche mag ndalo. Okay. En gi Emilio Verana, en gi Chieng' Joy, en gi Sami en mana ka piny. To koro apenji Isaka. Nikech jaber to noloso ni wer maber ahinya ma piny pod chogo. Kata an badwa ni ng'ato losna ne aswito na wer machal gi mane Emilio loso ne Isaka Gaiwan. Nikech that was mano ne en hera moidho flow moro machielo. Koro kinyisa ni bende jaber ni be niloso ne wer moro. Iwe moko loso ne wer. Tema ne moro ni konya tislaba mondo iwinje kaka be jaber be na loso ne wer. Kendo mano loso ne jaber no mane mago winjo. Loso ne jaber no nikech jopiny ong'eyo gima jaber notimo. Na loso ne mang'eny sana. Koro wabe wadwa winjo thum jaber. Story inya yude. Yudo mano loso ne jaber. Mia ni atislaba. Okay. Kita mo yun.
Penje Isaka penjo waling ma hero. Ngosi studio. Deno eh. Ang'eny gi penjo lakini sama koro asekeyo pacha makete gima dwa winjo. To koro ok ibelimita. Thumne moketha. Koro kapod stone manyo nini, kapod stone manyo pum. Isaka. Kapod stone manyo pum. Ing'e ni wende machon mane niwero, mane uwero go dhewe, mane ukompos kod ower, gin wende malombo ji maparo ni kata nyikwaya dhi mielo. Gin wende mok timang'o, ok rum. Koro an akia gimomiyo jathum mane loso wer mana maber mobedo kompos maber kama makata future generation joma biro kapod bomielo. Ang'omiyo jathum ni dok piny, ang'o matimore mokwang'eyo. Momiyo jathum marahuma kaka koro Isaka Makaya. In gi nying lakini pod in piny. Ang'o miyo jathum dok piny okeyo marach. Nyiswa mondo kata an be kinya samoro adwa chako bando kadwa dok piny. Lakini ok anya wer kaka nuwer chon chande. Koro ang'o miyo thum dong ka thum mit to jathum to onge. Ang'o matimore? Namba achiel en finance. Nyalo miyo jathum dok piny. Nikech thum always dwaro mana ng'ama ting'e malo, promoters. Koro ing'e ni piny masani to promoters tin. Gi promoters machalo, ok onego oluong ni promoters. Nikech promoters gin joma goli from nowhere somewhere. Lakini magi joma konyi chamo mane iseloso cha. Koro kisedong' ni in monego koro finance thumi kendi, to in be finance no itin go, nyaka ang' idog adoga piny. Thum dong' ka bet kucho, to in down. Tapenji. Aparo ni thum chudo. Pacha aparo ni thum chudo donge. Koro ka thum chudo to ndalo manene ing'e ni sani piny ma wantie sani ni pesa onge value. Onge value kabisa. Yudo kata ka intie gi 1,000 bob mano ok en pesa moro ma kata kidhi onge giminyiewo godo. But ndalo manugoyo thum chanda aparo ni value ma pesa ma Kenya pok nodok piny ahinya. Then ndalo cha bende ing'e ni sani wanya wacho ne aja oketho thum moko gi maybe to nikech anta ahero secular ok ang' nawacho na aja oketho gi nini, but nitie joma neno ni koro ripo be ni gimiel ajawa than this one. Lakini ndalo cha ang'o manotimore ma jothum moko kanokotimo momiyo gidok piny pok idwoka yo makare nikech maybe ne ok gi-invest somewhere kosa ang'o manotimore kata obedo ni ne gionge sponsors kama, lakini thum tawinjo ni thum chudo. Ma kineno jathum tineno mana kiluor nikech most of jothum kata masani iyudo ka ng'ato ng'ang'ana mondo obede kata gi prado ne moro. Koro ndalo cha kane jothum ne yudo pesa e thum, ang'o mane timore momiyo ne ok ginyalo invest for the future? Okay, kanyo to ipenja maber. King'iyo thoth jothum machon go, wawe masani, wawe machakre 2010.
kata 205. Thum ne kalo lwet ji mang'eny. Then thum ne pidho ji mang'eny manodich kode. Omiyo joka mondo pesa ne chop kuom jathum. Ayudo mana nyiri. Nying ni malo, but pesa onge nikech thum ne dhi kuom ng'ato miluongo ni producer. Producer ni kosekawo pesa ne modampe thum, to kogolo thum ne uso manually. Sani bete uso digital, sani ober kopo ni omako mach. To chon cha ni use manually, ni miwuotho kode gi lweti. Bang' ochop kama idware, ikuro, iwe gowi, ibo dok bandho pesa. Kitambo producer chok pesa ne mondo tiyo gi thum cha, moduoki. Monuang' kochuli, ang' ni nuang' pesa matin. Koro thum ni malo to gimodonjo ni to ng'o matin. Ei producer cha, bende ng'ang'ana gi jo piracy. Piracy moro bende wuok Uganda. Maka pok ouso thum ni pesa dugro jo piracy ma Uganda bosegole. Koro gin nomi iwinjo ka jathum thoth machon go gin gi nying to pesa gi onge go nikech producer mokwongo ywago kata pesa ne mondo tiyo go pok oduoko. Jo piracy bosekawe gi kucho. Jothum berito no chulgi. To sani thum iuse digitally ober. Kopo ni odhi momako mach to yo makelo pesa ng'eny mopogore gi chon. Akiani an mok understandi to nitie gima ok aelewa ka nikech ang'ega iwacho ni producer ema chulo jathum. Producer ema chulo jathum. Chon producer ema ne chulo jathum, ok jathum ema chul producer. Producer ema chulo jathum. Nikech aparo ni gisani ka idhi produce thum to in ema ichulo producer donge? Sani ok ane kichulo producer, ok chul producer. Koro producer jok mane studio ka. Akino ningo luongi nang'o gin engineers. Ichal ng'ama chulo kama odhi time production. Okay. Koro ka thum ohit to producer ema oripo be ni chuli. Producer monego be ni chuli mano ka uthumi ka dhi chulo engineers mane produce thum. Pod ok iwinja maber, achaka leroni. Thum ne wan gi steps adek. Okay. Sani jok ma wan go miluongo ni producers gi. Magi niluongo ni technician mobedo e studio ni tero thum ti record ne tichulo pesa ne tiya ma ne timore nyaka chon. Okay. Koro ng'amo ka uthumi ka dhi miyo engineer cha pesa mondo o produce ne thum en moluongo ni producer. Koro en mosekawo pesa mano miyo producer cha engineer cha technician pesa mane ogolo ni go thum. Koro komanyo pesa mano miyo technician cha oduogne. Koro komanyo pesa modong' to chuli. Awinji baba. Koro okay. Koro iwacho ni thum, bing ni thum ne kale lwet joma ng'eny, to thum ema ne pidho family, emomiyo jothum machon go ne ok otimre nade, ne ok o-invest. Ok gi-invest nikech ibodo ka ng'ato nyalo go thum to ibo nyisi ni kata royalty mane chulo ji ne ok oyude. For example, an kaka thum iluongo ni Gaiwan ni, nogoye, nousore, to e kinde gi Nyasaye nayude 10,000. Kaka thum no nousore no. 10,000 e pesa mano chula. Koro ing'e ni wer ni malo, ng'ama neni to ng'e ni nochuli pesa millions, but 10,000 emo produce omi ni mane pesa ma. Wer ni malo to pesa onge. Pesa to onge. Okay. Koro mane minyalo chajo thum machon to jogi nonuang'o pesa to gitero kure, ne ok ginuang'o e kiwango mano onego bed ni thumbe go okele pesa. Then producers ka bende ne ywak ni pesa mane gitiyogo nolal nikech jo Uganda bende golo piracy. Kidhi Uganda kipenjo joka nyiso ni wan chik motamwa uso piracy onge dog e pinyu. Then gigologi to giduogo uso e pinywa Kenya ka. Koro mano miyo pesa ne ok wayudi. Gaiwan kaka usore no kipenjo ng'ato to ng'en nochuli kata million, but 10,000 e pesa mane. Koro 10,000 ni kosechuli to samoro bende intie gi golo video ni moro joma nogolo ni video ka bende idwa ni mondo igene gi matin. Koro kidok kata iyudo ka gimidongo bende onge. Okay, nikech gimoro amora kitimo nyaka ibed kaka nindike. Ka nosechulo this 10,000 koro ang'iyo garama ma an be natiyogo mondo nadhi agol thum. Nikech nyaka natim osis, ang'iyo pesa manatiyogo ayudo ka pesa manarito within dweche 5 mondo bi ne en just 3,000. Bang' ka thum osegol. Nikech nachulo ji. Rwake lawi jakabonyo. Rabondo wadwa. Abiro Kisumu kanyo. Ing'eyo? Abiro. Koro mane magima kata kido jothum machon go kata ikel mana ng'ato bo nyis the same thing. Mane gimomiyo ne gionge pesa. Jareda Chieng' wacho kae ni atis Jaki jothum mag benga tetete machon mang'eyo ni matek
nikech managers ne onge by then. Ne gionge managers. Mano kaka wache. Comment no ber. Jared, emomiyo wantie kakae, Lintins TV, wa Nacha Talent, to wakelo jothumbe wa manolal ka, wakelo gi e bench, to wakelo to ung'eyo gi kaka un kamano un promoters madongo. Jared ang'eyi ni ng'ama ok yot. Inyalo mako bad Isaka kendo ma watim gimoro malich ma kata koro album pok obedo launch, koro wa launch ma wating' Isaka kama intie wakete kama chielo. Emomiyo wantie ka, erokamano kuom comment no. So kata Jared is one of the rich people. Jared ok en Jared areda. Okay, just a person of pasa. Okay, just a person. Okay, no pasa. Kini ng'e Jared yawa. Jared. Dakiwachi ni anang'e Jared. Jared Iwacho mani kine mong'e Jared. Kino ng'e Jared. Ndalo nini promoter marwa ka wa shoot movie mar nini. Mano biro gi tiendi gari marom gi wiya. Dong mane Jared mawuoye yawa. Onyono alach malich hotel moro malich. Mano ng'ama lich ahinya. Mano ng'ama lich. Koro Isaka. Awuoro ka chieng' mana. Koro kiwinjo comment kuom maduong' kamano kuom ng'ama lich donge ber. Mano wagone mano no fwenyo gima ne timore wakati. Mano koro gima nikech anto osechandaga dier kiwacho adier. Osechandaga gimomiyo ing'eni kana pon tawinjo ng'ato kaka Princess Julie ne ng'ama lich. To koro Princess Julie ni ochopo kama koro onge gima entie godo. Koro my question was ni ang'o mane timore kacha? Mamato nacho ni nyaka chiemo rapenja legend ema boduoka. Ang'o mane timore kacha momiyo Princess Julie nochopo kama nochope chande? Inano pacha moro ne nyisa ni maybe ran obedo mang'eny ma savings obedo matin. Pacha moro nyisa ni okay, koro iseduoka. Aparo ni chunya koro yweyo matin. Stoni wacho nade? Awacho ni Jack Nyadundo be nawinjo ka wero gimoro kae ni jomoko yudo pesa to puonjo nyithindo. Jomoko yudo pesa gero gorofa. Jomoko yudo pesa to timo go jomoko yudo pesa to ketho timo go mara ni pesa rita ni kadi an wuodi gadongo waya ngoda ni tije tete. Koro kalero ni kanyo matin. Ing'ene industry mar thum ka. Kata bed ni jara kinyal tiyo ko pesa ma onego bed ni yudo. Nikech ka kong'o tiyudo ka fans go ema nyiewni. Ma pesa ni ok dhi ya kong'o ni. Ere kama itieko pesa. Kidhi go chiro ka ot oseng'adni inindo. Ere kama itieko pesa ma onego bed ni yudo cha. Pesa mane onge. Kato wabro gwenyore kodi Isaka. Mano donge fan emo chulo rusi dong ne fan. Okay, fan bro chulo ndiyo. Fan chulo ndiyo. Obiro tiyo to pong'. Yeah. Jimetho jimiel. Yeah. Gima ne tiyo konu pesa tung'e ang'eya. Kaki kwa uondeu. Nikech kanyalo ng'iyo gigo sani ineno composition maru was the best. Jabenga ku compose thum en thum man gi puonj sana. To gisani I fail to understand why thumbe man gi puonj sana mostly ok go. Injo kaito gin thumbe mok trend, gin thumbe mok hit. Yudo ka thumbe ma hit gin thumbe ma ji walo godo miwacho weche maricho. Koro okang'eyo the secret behind it. Then yere manu gocho inyalo yudo ni Isaka Makaya gocho ka okach bigi moro be nobiro gocho e town ni, the same town, clubs to different. Ibiro winjo ka ng'ato wacho yawa ng'ane otwe na thum duwuona kode en obesga ka duwuona kode agata timang'o adhi en ang'o matimore ga, secret mane mantiere. Then aneno ka most of benga artists mwaso men aneno ga ka gin gi liedo style adi en box no en secret mane mantiere nikech ayudo ka jothum mamoko gi moko nigi dredi, moko sijui otimo ang'o, moko otimo ang'o, lakini benga en style achiel
What's the secret? Korka lido to kawacha nitie secret moro. Nikech an kaka nalido ni, kaka nalido kata kana ne school. Ing'iyo pichana mana kaka tin neno mana kama. Ok achenje. Koro mano nyiso ni ok idhi Tanzania mondo lost. Isaka, ionge pete. Okay. Son Sara Guda Ben. Mana mariwo garus gi dhako lakini ok taonge go. Nitie ng'ato ka indi wacho ni mae Ben Guda. Aneno live ka an dala Yimbo Nyamonye. Wagone wende sani. Amor gi Makaya. Nitie wer moro nowero na. Nowera godo. Iluongo ni Ben Guda. Wadhi gone wang' sama. Wuodi Yimbo Nyamonye. Mano nyaka wawer Ben. Beda kanyo kama intie no. Wendo no nyaka ang' wawer ni manwoe. Koro okay, Ben no mano ora mokwongo. Nawero ora mano wuodgi Nyayimbo. Ngeni ok wayweyo. Mano idendo ni owadgo mitani. Nyakwaro Mwanda. Rwakna injinia Nika Bonyo mheshimiwa. Nika Bonyo karibu. Warwaki telo, warwaki. Kuonde moko to kawarade kodi to awuondraga ni pok naneni. Koro wani kulo richo. Wawuondre ni pok nanene. Warwaki ni. Ni karibu sana e budha. Miel by the way. To puonja miel. Anti ngeni chonga to tinde obuth. Chonga obuth. Iwacho ne an kosi wacho ne fans. Dong pile ini mo pim ga kodi e miel ka. Anti ngane ta ingo ga e miel pile. Koro nitie kama wuoye mar composition maru. Composition marwa. Yeah. Okay, chon ka nitimo composition, ninyalo timo composition mi iwinj ni tieko meloso maber. To kidhi ne producer to nyisi ni kamoro pod rach ichak ikete, ilose. Kidwanye wacho ok yie mondo owuogi. Nikech producers kanya mana gibere ne gi control thum kapok igolo. Lakini sane onge ng'ama control thum. Manyiso ni kaka iselose cha. Oberni ma ok nyak wiri ni gini gol ma oko. In kaka iloso na kidhi goli. Matiende ni jothum machon ne gibedo piny gi producers to gibedo gi thumni ma producer kuong winj thumni mone ni ka owinjo tim kama ka owinjo tim kama. Lakini masani to bora ni ana jathum gol na thuma kaka dwaro. Ino kijathum ini producer gol na thuma kaka dwaro. Okirekebisa iwe mana kamano. Yeah. Koro mano mane ominya romo ka tweche moko dwanye thum. Yeah, mane secret behind your composition. Yeah, kamano. Yeah. Ido ni sani producer jathum kodhi golo thum ni abiro golo thuma timna kaka dwaro. Koro sama jathum osebiro gi pache, en artist, to osebiro dwani mondo producer otim dwache. To producer bodich gi pesa matindegi. Odich gi pesa. Tisechune in jathum idwaro mondo timni kaka odwaro. Dong en obiro timoni mondo kaw pesa ni en otim kaka idwaro. Kaito iyudo ni thumbe masani wuok gi gin thumbe miyudo kowuok ni pop. To trend Enturmos Peter Buda Wuodi Yimbo Nyamonye Tumas to doke ground. Koro diero ane to gini na. Koro wada miel matin mode. Jojobuna, Pawero Stepna, Wekora Sungelwa, Wekura Kwaro Mora Kwano Romo. Kasuku Rafael Wudio Soba, Mosna Oguyo Jakamolo, Wuyo Tiacha. Isaka Jojobuna,
yamo lokore wachomo mana imo amos wuon dunie yuangelina gedi toromo wero Engineer Munjo Nyuka Mosna Joel Okulo Sani yamo lokore wachomo mana imo amos wuon dunie yuangelina gedi toromo wero Pongo pe, mande wa bende onge, bende mudo ingo chuo, ne kwaro mwana ganya muwe isiro. Japuonj wan Imosanwa Eric Nyachon, ok Nyasani Nyachon. Video sepo pongo pe, mande wa bende onge, bende mudo ingo chuo, ne kwaro mwana ganya muwe isiro. Timo ponji nipe Iseko konyo jimangwe Rosemary na bendo ye Nibeni doge wiye tiyo karmasi Onyango Sipem Imosana Odijo Ogela Benko timo ponji nipe Iseko konyo jimangwe Rosemary na bendo ye Nibeni doge wiye tiyo karmasi Somo jaka mpore, iyudo tengo, jora mogyo kiga mbalayan, iyudo digri jiyo ye. Joseph Sije Wood Soja, Kayan God Kwero, Kaumos. Somo jaka mpore, iyudo tengo, jora mogyo kiga mbalayan, iyudo digri jiyo ye. Gimanya sayo pangoli Ben okno bare katamati Benda nyango bunde Nyargo rego Nyargo jotom Wantina we anyisie Niriego enu mwandu Gimanya sayo pangoli Ben okno bare katamati Salomo jakano, nisamo uno bende, opil meda wode imo, maiko kola wode kem tumo luongo. Lemumba Obiero, Mosna Obade Obiero, Mano Siepni. Osiepe man Salomo jakano, nisamo uno bende, opil meda wode imo, maiko kola wode kem tumo luongo. Chief Madum, Moteno Mwai, James Okelo Jaugenya, Francis Otedo MCA Tumolwongo. Kodano Pundo Chief Madum, Moteno Mwai, James Okelo Jaugenya, Francis Otedo MCA Tumolwongo. Wood Soja. Chifodoyo Mano Kebe Oago nyango kodu Willis Ochiengo ngechi tumorumo Mosna min ot Japuonji masinya waseda wero rumo Oago nyango kodu Willis Ochiengo ngechi tumorumo Mosna min ot Japuonji masinya waseda wero rumo Saki moso na magre tuliti Ano sombe
toti. Miela, miela. Miela, miela, brother. Miela, miela. Elizabeth Odada Nyar Muroni. Kau Musimina Sela Aimba. Magunyiri mabeyo beyo. Sawa. Miela, miela. Miela, miela. Miela, miela, toti. Miela, miela. Miela, miela, brother. Miela, miela. Mombasa te ochungi. Miela, miela. Nairobi te ochamto. Miela, miela. Kisumu ere pacho. Miela, miela. Miela, miela, brother. Miela, miela. Mombasa te ochungi. Miela, miela. Miela, miela, toti. Miela, miela. Miela, miela, brother. Miela, miela. Pakore? Ya. Ben Turmos. Leben kuda wodi imbo nyamonye. Mano wer mar Ben Guda, nyakwaro Mwanda, mano manyien mapok wagolo, mana kitime atima miluongo ni Oche. Mano pok ogol, pod gin e jikon. Koro gima nie jikon ema mit kamano. Omiyo sani asechako swet magombo ma mondo mi adhi aluokra eka duogi. Gibeyo mang'eny. Awuo. To siri mane ma un godo momiyo Jobenga compose wer ma yani wer ma kata kibedo kiwinjo Jabenga kowero ni ng'ama dichuo wadu iparo nogolo madam moro mayom mapok none emotungo ne wer. Siri mane ma un godo kaka Jobenga? En mana ne wakawo time ma wer achiel kichako ni loso onyalo kawi kata mana dwe. Inyalo sano mitie kilose kasa pod ne mane olal pod ikane akana sama ropi otuch ichak idhira dhira. Koro mane ma kelo wach mar juogi ka? Sama juogi olal an aluongre Nema juogi otugore. Koro ane pa Jared Ochieng wacho ka ni DJ Stone adiera Jobenga winjo matek ng'enygi sana sana madalawa Migori dwarore ni jotendwa kaka MPs kod county government ne kaka dikonygi yawa. That is a good point. Wapi makofi kwa Jared. Mano onego beni ogine mano wachno wabro pimo ne Gachagua. Thank you so much Jared. Mano penjo malero. Mano nyaka koro wakita keda jotelo gi e bench. Gachagua ema nyalo timo wachno maber sana. En nyaka ta chopo kuom Ruto. Jared en wuoyi maluoro. En wuoyi mang'eyo in a way. To kang'eye nang'o kik uketho oda. Koro kidwa ketho odi to koro Jared no hapana. Donge twawuoyo. Jared kama initiere Isaka nitie kata ng'eyi in a way minyalo loso ne Isaka gimiwacho no. Yeah. Just a phone call and it's done. You are just a phone call away. Do something. Do something. Kata sani be hapa ni ber ka oro ne Isaka gimoro ma. Omodhe kata pijo wadu. Dogina ka Isaka sweat. Mateno uje beno iro gima ng'ich. Isaka modho pi to koripo beno modho pi achieng' sirikal. Isaka oripo bede ni gini ene gi kalad moro mopogore. Maber.
Koro time gimoro jatich sirikal. Koro wach winjo mipenjo aduoki maber koso pok iwinje maber. Rwakna Boniface Mbeche be ng'ama lich ahinya. Warwaki sana Boniface Mbeche be ng'ama lich ahinya. Karibu Budo. Mano one of the lich people. Gin VIP kanyo gi Mary Atieno. Ai kama gintieno John Pinto be ni kanyo. Ai to gi Jared Achieng'. Mary Atieno Karibuni. jaber. Wadak kapok wawinjo duonde Stone. Mary Atieno. The last time mani winjo duond Mary Atieno ne en higa mane? Osebudho. Lakini budhwa to koleo ne en gatie lakini ok comment. Budhono ing'e ni obiro to ing'e ni koro kaka wadwa winjo duonde. Ing'e ni nitie biro to giwinjo duol. Biro no bende wa appreciate kendo wamor seriously. Nikech mane momiyo wantie ka to jaber. Kaka duol kende yawa mamana. Duol kende. E comment section kacha duol kende. Wa miss duol no maratari. Kecha neno ka gin kacha gi mheshimiwa Nika Bonyo. Nika Bonyo ing'e ni MCA ma Mirogi 2027. Mano ng'ama lich. Nika biro chami Mirogi. Nairobi setama chamo. Abiro chami Mirogi. Kono to goda da deal kodi maratari. Oriti. Luore ni dwa chamo Nika yo mane. Ing'e ni yo michame go bende. Ing'e chief campaigner mar Nik. Akia wachna. Ogena Koko. Presidential candidate 2044. Mago mani ng'eni December idhi ket lower December gi upper December kati igolo January kalenda. Igolo January oko. Ogina achiel mang'eyo mikono juu. Mana mikono juu. Mako gine nito. Yawa. Ng'eni wadwa kawo gasimbe twaketo i mesa. Wawe wachno. Mekwa to bete mesa, mekwa ok bede ofuku. Koro nani jara. Nitiere penjo moro ma ni inbox na kata minyisa ni do penjo Isaka. Kia ni penjo no to wiyo wilgo. Awe ni wach wuod Rodi. Gimoro ni penjo mamit serious. To pok awinjo kipenjo kae. Ok adwa. Ang'o mitua gi jopiny. Ka un gi nani gi Kin. Kin to emo penja moro. Ok ineno mondike group cha. Ing'e ni wang'a nodinore samoro gino ok adwa neno nikech nitie kaka wakalore kode. Ing'e ni Kin to ne dwa nopenji Isaka kaba Isaka single. Ing'e osewinjo kiwacho. Osewinjo kiwacho ni Isaka nitie kaka en. Koro Isaka gaywan. Koro kona iwacho ikelo kamoro kanyo ni nini. Ikelo kamoro kanyo ni riwa rus. To kanyo kik wadonje ahinya. Awacho ni pete manyalo bedo ga leta mana manyalo riwo ga rus lakini pok ariwo rus. Lakini moko go to pod ok awinj kanyalo akia kiyudogi. To kagombo be yudogi. Adwa ng'eyo ni jaber che ma uriwo ga rus koso nitie jaber moro to kosa tim connection. Ing'e na very connecting people. Okay. Dichuo en ng'ama nyalo bedo chuor mon. Dichuo sukari. Iluongo ni Kenya Power. Iluongo ni mali ya umma. Koro okay, experience mani bedo go ndalo chande. In case ni koro sani kendo iduogo pod in e form by the way, nikech nyingi Isaka en nying maduong'. Iwinjo? Koro kiduogo kaka ndalo cha, ruoth okel duogo kaka koro ndalo cha ma Isaka ne mako gika maber, ineno? Tiluongi iyudo kuonde migine. Experience mani bedo go cha, nitiere gimoro minyawacho ni timo chien kacha ma ang'o minyalo koro sani duoge thum full swing. Ang'o minyalo loso mondo mi losi thumini obed maber moloyo kaka ne entie piny kacha. Penjo matek. Penjo matek. Gima nyalo loso moloyo kaka nan chien kacha. Okay, wakati mane wan chien kocha ne wago thum kan waonge gi equipment. Ne wahaya. Ore ng'eni kano chulwa pesa tich. To mane dhi haya instrument ne bedo mang'eny. Koro yudo kama lipo ne bedo matin.
jothum koso pesa nyaka wuon tich mano bende akose koro donjo matin. Masani kanya dok e form to kochun nyaka bed gi instrument mondo gik mane ketho na pesa cha koro kik kethi. Ndalo machon no thoth jothum machon go ne hire instrument. Gino ne en sida kuom jothumbe saidi mok adwa nemgi. Erokamano, iduoka e penjo. Ora apenji Isaka. Ne wawuoye wach mar nini wacha kapod wawe wach wawuoye wach mar wawuoye wach mar gine mar gima nomiyo jothum magine ne maber lakini giduogo gidok piny makoro Jared temo tego kanyo no ni nitie kaka nitie gi sani gi jothum machon, you know. Koro gimanyalo wacho ni gimanyalo penjo ni to kane timore kamae ni we end up with 3,000, but I can remember ni those days Isaka nowero jok ma I know people who know people. Joma ne uwero ok ne gin ji ajiya. Ng'ama ne kane ne Princess Julie chung to wacho ni Tom biro chulo bang'e. Osiepa ng'ato kotoyo kata mesa ni to Tom biro chulo bang'e. Mago e the kind of people manotimore nade. Jogi nuwero nono. Ang'o mane timore? Okay. In industry mar thum kapani ng'e gima thum en. Joma chuo kata joma chuo kan joluo nahero giluongo ni pakruok. Pakruok jogi ne sama iwerogi to nitie ka ne gichung' mondo ji ong'e ni gin ng'a gini. Gini ginyalo miyowa pesa mang'eny e sama iwere no. Lakini obiro end up ni samoro wakati cha band ne tin, un dhano 20 ng'ato ong'eyo siling 50,000. Biro poge mana ikuoli moko be ng'e ni an ema naweri. Onge biro weri ni jatelo. Then problems mar jomipogo pesa marom gi gichako gikelo ni ng'ato nyathine tuo ringo kuomi. Samoro nupogo masing 3,000. Koko chako ni nyathina tuo manyaka ikonya. Koro mano ne nyalo miyo wuon band ne nyalo neno winjo maber lakini ne mng'e kama wuor te mang'owa dhiyego. Koro joka ne mosowa e sama mwago thum iluongo ni puojo thum. Ne ginyalo biro wik ka wik gimoso thum kamano nikech mano ema nomiyo wergi ni dwano wergi sama ji nitie mondo ng'e ni gin ng'a gini. Koro sama gimosowa no pesa no inyalo wacho ni miyo maka pesa mang'eny awene mana 10,000. Lakini maka 10,000 nang' no waka kata siling 1,000. Ini winjo nikech joma nitie gi ok tiende ni joka ka ok dwar supporti ni koro in kando koro nyisi ni era mi 50,000 moro ka dhi ng'iewo contract odwa mano mi moro gi group milando kano twangu poge marombe. Apenji Isaka, manyiso ni jomiwerogi ok ni ubet e tebo tiwacho ni anto koro adwa mondo ilosna wer to werni in bende ichiwo pachi mana Castron wacho ichiwo pachi ni to wer maloso nini werni bo dwaro magi mamiya jodalau miya nyinge ni to kitamba tiek werni matime kaka dwaro kama adwaro siling 100,000. Ok en biashara migoyo. Okay, mana iwacho maber. Ineno mokwongo mondo iyud nying mitugo no mokwongo nyaka ng'ato yie ni nyinge no. Mano miyo kata ka nyinga gwambo yie were makata ok ibedo kode tebo nikech nyinge mar agwambo no nyalo poko uso ni ang'owa ji ong'e ni in ng'anyo golo thum cha. Nitie seche moko makata imba wacho ni idwa na chuli ni wera to in emi wera ni mondo mi ing'eri in monego ichula. Winjo kanyo maber. An kopo na biro kama chielo neno ni gik mamiyo samoro jok manosechopo kamoro nyalo dok piny en ni sama in e pap itiyo ting'eri iyudo tije mang'eny. Nitie madonjo gi nitie moko mabe udhiga gi chuny maler mudhiga kono. Samoro in osiepa jarane nigi gimoro gweng'gi kocha kagweli ibro kono jarane adwa dhi ale mondo jogweng'gi ong'e ni en ng'ama nade. Ng'o bandi biro go sami biro gi band an achung'ni mana kaka ubiro gi kaka udok gimudwa chamo. Mani ng'e ni ok achulo. Ng'ama oneno ukubiro to ng'ena ne joka magidhi makor gi jaraka jarane ochodore. Iwinjo to seche go unu biro kaka osiepe
Then band mondo mi chung mok dog chien dwaro side hustling. Jo band gin ging'e ni in go kaka in band leader, gin ging'e ni in go masama giyudo shida in e gimoro amora. Samudhi tich be ok gibiro ni mondo ikete kata moro ma ka ging'e ni samoro ginyalo bedo gi shida moro mondo ukete kata kiba moro manyalo timo gi nade manyalo konyogi sama gin gi shida. Gin gibiro dwaro ni sama ng'ato oyudo shida no ng'ami manyo en band leader. To sami pogo pesa to gisiko mana ne magi. Sami pogo pesa kata ne mako mosi gi siling alofo. Mokwongo ka korwa koni to jok mago ka ting cha ong'e neno pesa no makati wuod gi mani en 100 to ging'e pesa kubol kata oboye ma onge ng'amo neno to ng'e no mi pesa. Koro an gima ng'e ni nyalo miyo band chung en ni ka band leader nigi biashara gi mamoko. Band members mondo mi bed godo, mondo mi maintain band members kuno ni nyaka kopo ni juma rumo ka okudhi tich ng'ato gocho ni wuora to en nang'o yudo ne 500 moro timo ni nade ibolo ne mano tibro maintain band members. To kidwa rito ni mondo mi udhi tich e ka giyudi maintain jogi te. Osiepa wuod akia ni kawacho tadhi koso, lakini en jabenga moro mosiepna sana nokona ni jarani osiepa an seche moko akawoga pesa matin adhi tich mar ni mondo mi maintain band members. Ok adhi kacha nadhi kawo pesa cha ni konya an gi tijena matimo nade matimo, lakini adhi kawo macha mondo mi maintain joga matiyo godo, kik gikwechi kata gige bae e bande mamoko, nikech inyalo kaka wuon akoso tich ang' odhi e band Isaka an amiyega 800, Isaka odhi omiya 1200. Isaka pango tich tapango tich ang' nobi e tija. Maber jara kuom lero kanyo koro ne Isaka nikech iwacho ni gine dwaro side hustle to maybe wantie gi ka inigo nitiere maybe nitie tich moro ma Isaka somo ma wanto kwa ng'eyo samoro nitie kaka onyalo bedo connected yud tijno. Apart from pung Isaka, tich mane minyalo tiyo? An napuonjora tailoring. Okay, shida wacha. Napuonja tailoring atweng'o. Ijatweng'o matweng'o sude chuo, sude mine kote lewni te? Ok atwang' lewni te, atwang'o mag chuo. Mano manatimo wakati te, lakini ne ok atime bang' high school. Nawe adonje thum. To ning'eyo tweng'o? Nang'eyo tweng'o kata sani pod anyanyono charan. Tweng'o ok en tich marach, tweng'o en tich maber ma kiwacho tiwacho kitegno nikech minena ka jatweng'o. Yes, ema ni seche moko charan wakawoga to waketo kando matin to wachako hustles moko, lakini tweng'o en tich moro maber. Koro ng'ama winjo Isaka jatweng'o ma pod Isaka kata koyudo charan dongi nyono maber. Koro thum ok otegemea thum gi sani, thum wanyalo luongo ni koro en kaka tich koso side hustle. Iketo thum kanye? Tich koso side hustle according to in? An akete kaka tich. Ikete kaka tich? Koro tweng'o kiyudo to tweng'o ni wabedo side hustle? Kamano. Mano ng'ama ohero tije. Koro mano bro kela e pinje nikech thumni okawe ka tich matiende mae gima o depend on, matiende ni weekend okunji be nonindo. Ma kela e pinje ni to koro jok mawuochwa kacha ka ma be samoro ohero thumbeni nyalo gombo ng'eyo ni weekend mabiro ni Isaka Makaya moro ji kanye, to platforms gi oluongore ni ng'a tiyude nadi gi nying mane? Weekend mwabiro gi higa mokalo ne wawuotho saidi mwaduogo aloro higa gi piny Tanzania.
koro nyaka nyaduogi to pok ayudo kama so e wiya mako mana weekend mabiro ni dhi yuda gil Saturday imanya osesa soka band ibiro yudo kuno kwa thum lakini pok wanong'o kanyachiel mwa station. Iwacho ni kanye? Iwacho ni udhi time kanye? Wadhi time Gil. Gil. Ikalo Naivasha kidhi between Nakuru. Gil ang'e maber. Ya, sasa. Kanyo nitie kaka nitie kono. DJ koka winji kuonde ma kor kelogo itugo juogi koro. Mage e gik mane winjoga ka ng'at manogolo kotha cha, mage gik mane gihero. Mane koyud ka wayawo redio ne dry cells orumo pok adwa negi. Jackie, ibe tumbego ni miel to mogol kanyo no kiwi Puma mochako gineno. Tambasi ni an adayo malichni. Ing'e ng'ama iwuoyo? Ambasi ni. Yeah. Tumbego mielo yote. Yeah, nyathi manyoro ni to dai. Nyathi manyoro ni dai nang'o? Isaka ka 90 odoje industry 98 donge? 98 idwacho ni pok nonyuola. Apenji in ja 205 bi uwe kuonde ma ji wuoyo. Ega uondi bwana. Be miela tie dero ma in yani chieng' ma welo bire kor gweng' to in emikwongo miele taya, in emimiel miminya ka jara alawo thum gi sauti. Ma olawo thum gi sauti, dongi winjo, ok kata miel. An amiel mimiya nyaka pesa. Miel takiaga kata sani, dongi nakia miel. Lakini miel tikia, adhi wacho we aling. Kata joma ng'iyo onge kata kia miel. Tata benda iye, alado ni akakiaga. Linson supi mako chia. Kelo na. Lakini tume isa kata miel. President. Mano wadhi e tiedero, taya, tutar. To miel ma kuponi ne. Pole watu wazima. King Oscar. Ura sembo. Sembo piny maber. Ram Justina. Isaka makaya. Ilawo thum gi sauti. Gik mabeyo e ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Kwalo njugu ini kwalo njugu kor dier udhi e thum lakini en owinjo ei ot mane lawo thum gi sauti en onindo to winjo ikia gimiwacho bwana iwuotho milawo ma piny runi kok iyudo thum cha iwuotho maka chop sa 11 kok ichich ni kara in mabor itar to nindo ingi
Miel beki miel. Gori vidhi gokinyi. Mama ugori po beni dhiyo jikon ka joyudi kinindo. Mera. Disebedo ma ilawo thum makoro ichopo ma ineno ka ji miel loka cha ka pi mok kalore to ji to miel kacha kendo ji go uwi. Mana gini chako chon. Wan waselawo thum ma iwinjo ma bes. Wasiko mana yawa koro inena toke ka koto chiegni. Yawa piny runu ka pod olawo thum. Wan wasedhi ma wamiel e dala gi jok moko. Ok gin dhano ka gin ok gineno baba ma wamiel wuono kacha ude gin ok ginindo omielo nyawawa. Jaherano sibinena akwahinya jodongo chopili madalawa agombo neno kiti kideki mamna ilal paronega. Kikiringa bebina ingeni inyekende nena yeri kangeyo ninyalo rito pacho weche awinjo wedeo rosto nyongo chunya. Kikiringa bebina ingeni inyekende nena yeri kangeyo ninyalo rito pacho weche awinjo wedeo rosto nyongo chunya. Nyagi Willis Pototo Baby Nito Mara Ya era Rosi Bibaro Nawe Onyaka Mama Kod Baba Monyola Gadio Manyoro Si Nyagi Willis Pototo Baby Nito Mara. Jared Ochieng kwayo ni mondo jomega omany sako kich gibed gi sako mowacho ni nyalo konyogi ahinya kaka okonyo joma tatu. Mano comment mogik moa kuom Jared Ochieng kowacho ni ero kamano tim kubwa salute. Pile rosio bere monyo chunya tembe ng'enya gi wili operatores chunya tembe ng'enya gi wili operatores chunya semo duroro sikaka neno ga itumari semo duroro sikaka neno ga itumari mwandu mae pinye neno kalo ibe ning'eyo mwandu mae pinye neno kalo ibe ning'eyo pinyo sikotoksikien chano nyasaye pinyo sikotoksikien chano nyasaye. Pile roso bere monyo mochunya pile roso bere monyo mochunya tembe ng'enya gi wili operatores chunya tembe ng'enya gi wili operatores chunya
dhuroro sikaka neno gai tumali semo dhuroro sikaka neno gai tumali mwandu mae pinyi neno kalo ibe ligeo mwandu mae pinyi neno kalo ibe ligeo pinyo sikoto sikie mchano nyasaye pinyo sikoto sikie mchano nyasaye. Nimependa Rosi moyoni mwangu, mimi nimependa Rosi moyoni mwangu, tena nimependa baby vile nampenda, tena nimependa baby vile nampenda. Rosi na watoto baby sina mwingine. Karibisha Bob Okinyi Sibur, sina mwingine. Karibisha Simba, I love you darling. Saka, karibisha Bob Okinyi Sibur. Bob warwaki budho, erokamano ahinya. Ikibedo kod wabore erokamano siepa. Ya kaunti arwaki kapok orwaki. Wewe ni wangu. Ya kaunti karibu sana bora. Pile Rosi bere monyo mochunya. Erokamano kuom donjo kata bedo ni deni ok winj maber kamano. Warwaki osiepa. Get well soon daddy. Semo dhuroro sikaka neno gai tumari. Semo dhuroro sikaka neno gai tumari. Mwandu mae pinyi neno kalo ibe ligeo. Mwandu mae pinyi neno kalo ibe ligeo. Pinyo sikoto sikie mchano nyasaye. Pinyo sikoto sikie mchano nyasaye. Mimi nimependa Rosi moyoni mwangu, mimi nimependa Rosi moyoni mwangu, tena nimependa baby vile nampenda, tena nimependa baby vile najipenda. Rosi na watoto baby sina mwingine. Rosi na watoto baby sina mwingine. I love you darling, I love you darling. Bob anasema erokamano. I need you Rosi, wewe ni wangu. I need you Rosi, wewe ni wangu. Pile Rosi obera monyo mochunya. Pile Rosi obera monyo mochunya. Tembenge inyagi wilio bera Torres Junior. Tembenge inyagi wilio bera Torres Junior. Semo dhuroro sikaka neno gai tomari. Semo dhuroro sikaka neno gai tomari. Mwandu mae pinyi neno kalo ibe ligeo. Mwandu mae pinyi neno kalo ibe ligeo. Pinyo sikoto sikie mchano nyasaye. Pinyo sikoto sikie mchano nyasaye. Mos alipesa alibongo alisalamia mama Wera. Na Washington kodi kindu
miyo okinyo luoch mago jokamril. Makofi kwa Isaka, makofi kwa Isaka. Karibu Bobo Kinyi Simba, karibu sana. By the way, comrades, Bob has been feeling unwell since yesterday. Let's put him in our prayers. We wish him quick recovery. Kamora morama indiye nyasaye orie bade mondo mule mondo midusi modo donjo kuomeno o kadhige oko. Wakwayo ne nyasaye kamano. Walamne uru. Amen. Isechango nyingi Yesu Bob. Amen. Bobo dhi maber. Koro Isaka Makai. Awinji maber. Thum mit maratang. Kendo weche manitiere thum, kopo ni ng'ama okawo pache, mokawo ite, kachiko ite mos, ka thum donjone, thum nigi puonj. Kendo nigi puonj sana. Koro anto penjo moro ni samoro nyabedo penjo maduong', ne samoro kaluwore gi kaka ng'ato biro winje kata ka ng'ato biro kawe. Okay, mostly iyudo ka jothumbe machon, iyudo ka onyuola, ayudo ka jathum nosehit, thumbe ne ji mielo, iyudo ka jathumno pod otegno nyaka gi dakika mawuoye. Iyudo ka jothumbe ma nowuok bang'e, iyudo ka gin jothumbe ma iyudo ka thothgi iyudo ni ng'ato golo thum otin to ndalo matin to oseti, to koro weche moko mang'eny koro iyudo ni jathumni chi dende rach ng'ani kineno to ochal ng'ama oti mohingo ng'ama nokuongo yude field. Siri mane ma un go momiyo un jobenga machon un una kamano kang'iyo wuora kata kwara mosito kale gina jok ma pod otegno, lakini iyudo ka jok manokawo achien gi iyudo ka gin gisejony chuth. Siri mane ma un godo? Koso chiemo muchamo mopogore? Koso un ok uchung' e stage mang'eny ka jok mamoko gi? Ai mani penjo maber. Gino kata wan wanyingo wapenjre kendwa, nikech inya yudo ka ng'ato nyalo wuok bang'i to kidhi nene to chak yudo ka iwuono chako thum kosebedo misechuth. Okay, ok apar nitie siri moro, luwore ka ng'ato tunza dende, nikech thum ka pesa ne tin kia kodonje, lakini kibedo maber to pesa ne ng'eny, lakini kikiyo sama pesa ne tin cha ni lawo pesa mok mari, koro chuno ni ng'ama dichuo ibiro dhi kuom jomoko mbasni iloso go hera, uloso ng'iyo ma nyalo miyo jathum nywandre piyo kapok ndalone mag nywandruok oromo oseol. Koro ikela gima sebedo ga kagombo ga penjo benga artist taluor ga penjo gi nikech aneno ga ni gin jok mochanore sana. Koro iwacho ni thum ka nitiere achiel kuom ariyo adek moko mag joma mine gi ma kok iriwori godo
to ok ihit. Yani nitie jok moko mong'eyo ang'eya ni kok ikalo kuome. Ang'e ka magi be nie benga to still pod nitie ga wach moro ka ni mondo mi jathum bed maber nyaka obed gi sponsoress moro ma nyalo booste to ogineni. Ok, kamano. Ka ng'ato yie ni konyi, kata ka en yudo miyo, wajaluonge ni Swiss, man gi pesane, koyieno konyi, to nego konyi ma ok ing'iyo ni mondo ubed kod achiel, ni koka wend hit. Hit mar thum, to mokwongo nyaka ipamb pesa e thumno mokwongo, to samoro pesa ionge go. Koro yudo Swiss, oyien pump ni pesa kanyo, at the same time oloki chuore. To seche go en age mari ma en above your age. Mago to timore, mago to wayudo lakini ok rach. Nyaka ang' iti, ibi penja cha. Ing'e ni ngoja Jackie, ngoja. Ing'e ni Ijo, ng'ato ok nyal invest e gimoro ka onge gimoyudie. Koro jok ma invest e gigini, iwacho ni ero samoro iyudo mama moro man gi pesa ne moro dwa sapoti. Ing'e ni onge ka ng'ato nyalo timo ni gigi ka onge gimoyudo in return. Luwore gi chuny gi kaka nochako wuoyo. Luwore gi chuny gi kaka nochako wuoyo. Nitie jok moko ma be miya ji kamano, konyo ji kamano. For example, kata kaka Lintis. Mwaga dola kuomwa kaendi to be pok wanene, be wakia kata kaka ochalo. Wanene mana e picha. Koro chuny bila no endo nitie joma nigo. E kela e wuoyo mar niya ni iwacho ni jothum mondo mi chop kamoro. Chuno ni yudo ni nyaka pok oweke to en gi ng'at moro mokete maber. Thoth gibedo gi pete moro ila mirwako no. Pete na ni en mana siling 50 makata kopo ni dwani mondo ateri kama na nyiewe. Ok ing'iewe siling 50 lakini idhi ilose. Koro si kaka idhi ilose, ikawo wich diel moro iko kamoro. Ber na ni aonge band. Koro miwacho mang'eny go mago peki. Gigi ok los kode band kende, iloso kode kata ohala. Koro kaka imbe in CEO, samoro iloso biashara. Magi anyagolo ma weni ma kinyadoga nyiewo moko. Jara, awinji. Ng'ama ong'iyo ni weke en mana ng'ama ong'iyo ni weke. To ng'ama concentrate tije botiyo tije maler. Kaka wantie kenigo wan Lintis TV, wan wadwaro those sponsors ma sponsor jothumbe mathiso gi gimoko manose hit ma pod biaka duogo. We need those sponsors by the way, don't get stone. Right, you are very right. Koro kaka nani kaka Madam Lintis, en nyako malich Nyakisumu manang'eyo chon higni mang'eny, pok nawinjo ni noweko ng'ato. Nyakisumu tiyo tich maler mar promoting young talent joma nitie joma onge. Kendo king'iye to jok ma upcoming gi okonyo generously. Bende onge ubaguzi. Koro nitiere miyo ma chunye nitiere ikonyo, kata dichuo ma chunye nitiere kanye, nitiere ikonyo without this mentality. Mentality ni en mana koro jomi konyo gi ema kawo this thing to kete wigi ni miyo ni okonyo ripo be na bedo chuore to mane kaka samoro gi lose sponsors mekgi. Kech mama chako dhi owinjo ni in be in gi chuny mar owino to chako wacho ni kare ng'ani ng'ama fuwo. Yes, nikech ing'e ni ng'ato wuok ni nodwa konyi tineno ni oripo be ni koro ibedo chuore. Ok ber kata matin. Koro ing'e ni mano ko gweyi ti lose the rail. Koro makela e wach moro Stone, nitie wach moro ma Isako wacho kama mit, ok ang'e gimomiyo kalo ka un to ok uwinje. Isako wacho kama inigo ka Jara wacho ni en ni jogi yani nitie mine moko ma dwaro, yani jothumbe moko ma dwaro mine ma nindo kodgi. Sponsor kamano mwawueno. To Isako odwoko moro kani samise nindo gi miyo magineno iti. Iwe wach tiyo. Koro Isaka miwa gine okoripo be ni joma chuogi ginindo gi mon moti. Mon moti tiyo ji to gitiyo ji nang'o remo kosang'o adwa ng'eyo kanyo maler. Mano kata an be anyalo duoki. Nitie gimoro mano wacho ni you become what you eat. Kichamo rech tinje jori ka rech manie pi. To kichamo dhiang' tisiki bet mani
Iwinjo? Stone pod adwa tego. Koro kichamo jok moti, imbi tiya kodgi. Apenji Stone. To kichamo joma tich isiko in mano njeng. Apenji Stone. Okay. Ing'eni koro ma wadhi e topic mane waonge to wadhi gi maybe wapuonjo ng'ato somewhere, ineno? Koro Stone, en gima ber ka dichuo kik cham miyo maduong'. En gima rach ka dichuo chamo miyo maduong', lakini en gima ber ka ng'ama nyako tedo ne ng'ama duong'. Ang' matimore kae? Nikech ing'e gima timore, an gi wuon jaki kama to kabidhi e ng'at ma masna nikech ahinge gi paro. Ok abidhi e ng'at matine nikech ahinge gi abodhi e ng'at maduong'. Koro an oyiena mondo abed ng'at maduong' to ng'ama dichuo ko yiene mondo obed gi miyo maduong'. Ang'o matimore ka siri mwakia? Nikech mano nitie gimoro achiel. Nitie ng'ama ichamo to gi ng'ama chiemo. Iwinjo? Koro kichami tinyalo chami achama kata gi jaduong'. To in kanyo maendeleo nitie, iringo gi Prado ni moro kanyo. Ing'icha ng'icha. To ka in kijana tidhi kuom mama moti to pien dhogi ma piny medo ng'wony. Stone, kwani anto an koro kabiti. Ok understand. Nikech ang'ati kijana kachamo miyo maduong' to ti. To miyo matin kichamo gi ng'ama duong' to en ok oti nikech ang'o? Ok oti nikech en e receiving end. Ok ing'e ni joma chuo gin ema ging'enye jali to gilwar piny. Koso ok iwinj gima nyisi. Sama ing'enye jali to ilwar piny. Kama ilwar e chomata. Ato kara choice na make sure. Nikech ing'e gima timore. Mbasna hingo gi paro. Ing'e ni ng'ama nyako machua piyo. Mbasni to dhi konyi gang'o? Mbasna hingo gi paro mang'eny. An aneno higni 5 mbele. Ento aneno mana ka tieko wach. Dichuo to mbasne dhi konyo gang'o? Ipenjo jaki ni mbasne dhi konye gang'o? Koro ng'ama dichuo be mbasne dhi konyo gang'o? Odong' ka wapuonjore. Muma wacho nade? Wewe uru ji onjakre, unu mano wachni, mamit ni emikawo. Kata imbe kama intie no kineno ka mbese ni ing'e ni in iwuon ing'e kaka in. An ang'e kaka an. Koro kopo ni nitie gimoro moremi to ng'e ni mbese ni go borem. Koro gimidwaro kuom gi onge, many ng'at moro mani mbele yako. Koro we complain. To koro jara oripo beniti. Kumondi wanjako to wanjaki. Dongi wacho ni joma Jara ing'e ni kinyi ni dhi bedo ma Stone. Stone wuondi to ing'e ni to koti. Koro ing'e gima timore? Kidwa ng'e ng'ama ok biti. To en gima ineno wuoyo kodi. Ok obiti. Koro Isaka, aparo ni vijana masani golo thum nyalo kawo example kuom joma chon kande. Nikech yudo adier wan gi legends. Wantie gi legends. Mayani agomba ni chieng' wabed godgi e bench. Lakini wadhi mabor yaka wachako mwendo na we are not about to stop ineno mayo madhi mabor pod wakelo masuja. Koro kalando ne ji mana briefly next week wadhi bedo gi a very big legend kai ok adwa tajo nyinge lakini yet to be confirmed. Wadhi bedo gi legend maduong'. Koro ing'e ni kang'iyo jogi kaka gin chon gi vijana masani jogi rumo. Yudo ka ng'ato wero wen achiel adier ji oyukore ma within 1 year wendni onge. 1 year ne. Kata 1 year no ng'eny. Toman. Inano. The other thing ma ok en wer minyalo bet kata kiwinjo kata nitie ing'e ni nyithindo masani gi wanyuolo dewa machon. We don't give birth to children. When you love our ancestors, they are coming back as young kids. Kaparo ni understand gima winjo. Ema wanyuolo. Koro iyudo ka gin wer moko mokinya bet kodo kata koro gi nyara man goyot ma ja 9 years chande. Nadwa winjo. Gin wer moko mayani kodo wich. Inano. Koro aparo ni nitie ng'at moro mowacho ka ni Jared Achieng' owacho ni orupo be ni jobenga bedo gi sako. Very important. Yes, it's very, very, very important. Masamo uneno ka ng'ato dhi dok piny kama in to untie gi kama utimo nade ichwoe lwetu. Inano. Koro Isaka nikech aneno ka pod intiere industry kendo ichiko nyaka romo Gilgil bor.
Koro apart from Gilgil, Nairobi ka bende nitie kuonde migochoga e alwora Kenwa be wanyalo dhi samoro weekend kama awacho no osiepna ma DJ Stone wadwa promote e Isaka. Akawo kacha kin kacha bende jamath mang'ula wadhi kodo wa promote nani Isaka to nani sponsor bill jara. Koro Nairobi ka wanya yudi kanye. Nairobi ka to gisani to pod ok wayudo kama osewiwa, lakini bang' juma achiel kwa Gilding to biro yudo kosepango. Biro yudo kwasepango. Nikech ka higa ochakore ichake maber. Okay. Yeah. Jackie, point of correction. Yeah. Kin mi nyalo bedo jamath mang'ula to konone malong'o to kare chake momadho. To donge karige Maja del Monte. Omata chako mane. Koro mano kila e penjo. Mano kila e penjo ni Isaka Mayaka nigi Isaka Makaya nigi band ne. To band ne en gi manager mare. Kinwa ne en gi? En gi manager mare. Okay. Band no pod onge manager mare. Ane manager, ane everything. Ya mato wuoro. Imanyo manager. Ane jagita di. Koro band ni. In short, Isaka nyalo. Jackie Ling Mondi. Isaka nyalo ndiko ng'ato tich. Tafadhali Ling Mondi Jackie ka wan gi vacancies. Wan gi jagita. Wadwaro. Manager. Wadwaro band ni. Jackie, aparo ni management no iberie sana nikech ni manage kocha. Wanyalo tayo budho ni kodi. Bwana ni sani adong na dwe wuoyo mane Lintis TV ka iwinja. Kar management kanyo nase wuokie ineno. Ingeni ok understand gimoro kae. Ka Nyasaye ogoli kamoro keti kamoro appreciate. Koro kanyal dok ni kenda bedo manager. Mana kwero ka ji duto timre nade. Winjo ni antie manager back then, lakini sani okanya bedo manager, sani adwa ni mondo ahoji manager. Sawa sawa. Mondo gikonwa gimomiyo gilal gi pesa. Nikech Nyasaye koketi kamoro tido oduoki onyisi ni wuogo ka to kanyeme bendi doke to weyi kanyo. Koro kamano osegola no nyingi Yesu kadoge. Amen. An kora interview managers tamanyo nigi. Yes, of course. Upenja ni to be nitie thum na wero go nyako mano weracha. Okakete to ber mondo winje kaka embe na kete yawa kete. Na were a compose lakini koro ete motiyo gi duol tane mana compose. Mase na were. Otiyo gi duonde. Otiyo gi duonde. Okay, manyiso ingeni weche pod ng'eny Kaston. Manyiso ni tiera time mane ni inyalo compose wer kata nyalo compose wer to before mondo igol wer ni ubet pinye tebo tunde koti wacho ni katienda okiwero maber badaka oken ga kama like kaka koro ingeni wer chal kaka goro dhano iwinja. Koro nitie a time mane ubet tebo gi wer ni tu chambua gi madam ka wer poko dhi mbele. Mano no watimo mang'eny kata sani kod odhi production pod onyalo bedo koda penjo penja to mawatimo nang'o. Okay. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN Luo Trending Mission.
trending nation, LTN, the best ahead of the rest. Okay. Yeah. Mbanya penye ndo mara ni vinyo na kwende menya rekebisa warekebisa. Hapa ni vinyo kada romba mawuoko na romba mayom. Lakini Isaka anto inge gima timore Isaka. Yeah. Anto gisani to anto gipacha kaka naparo kamae. Nikech Emily en jathum maduong'. In fact wabokele kae. Emily jathum maduong' kendo Emily duonde ber kata ne an. Lakini ibendi jathum maduong'. Koro anto gima gipacha naparo ni donge pod unyalo team up. Unyalo team ma strong. Weri gimi wacho ni une gine to samoro ni ugocho kata ina 1 year ugocho diriyo pamoja kata in 1 month ugocho diriyo pamoja. Ma koro team up muwacho ni koro magi to joka Isaka one family wadwa loso band. Donge gini pod nyalore. Nyalore nyana. Onge gima tame. Lakini nitie use moko manyaka okuong jodi. Duol midwoke gono. Iwinjo ka Isaka onge sida. Midwoke gono. Onyiso nitie use moko manyaka kuong chodi. Onge sida Isaka chodo use moko to Emily be chodo use moko. Koro gidong monge use mutwe. Nikech ing'eni Gaiwan kiwacho ni thumen tich to ing'eni tich ng'ato ka ng'ato luoro tije. Kata wantiere kae kama wantie ni wane tich. To ma tich makendo waluoro seriously. To nikech luor ma team wachako 2022 made beni oken luor. Sani wane 2025 3 years down the line. Hatunge kwa pamoja. To ineno team gi kaka ne wachako kama ni pok wawilo kata ng'atadi kata chiel nikech winjruok wantiere e kindwa. Koro aparo ni kata ne rach nade ok ang'e gima notimore to ok ang'e gima timore. Aparo ni ka gine ber unyalo bete piny gi madam nyadendi ni ugoe mbaka. Mondo uduoknwa benga kaka ne enitie cha Emily wer. No kata ovulate ne kane pod wadhi production ne pod wabedo kode together ma watimo 1 2 3. Nitie beta wadwaro bet ma serious ma kata koro ka wayudo Emily be watch gini sani. Kata soma weekend mwadhi ne samoro entie. Koro wan ok wawere ni kia ne nitie sida moro kindwa. En samoro wanwang'o tich mopogore. Koro wachna bwana in kata kidhi kuro onge rach an be watimo kokone nikech ok wanyal dhi kanyachiel to sama odhi koni ng'eno yawo kambi amba dhi kona yawo kama ndiko jomoko koro at least jomoko dokoso tich oyudo tich. Isaka ing'eni ok adwa soko wang'i ahinya nikech ing'eni samoro ing'eni iwachoga ni ka ng'ato ok en comfortable gi penjo ok oripo be ni endelea penje lakini anta insist. Aparo ni between you and Emily udong kaka friends. Yes. Mane gima paro duoko mantiere wiya ka. Friendship emotimre nade? Emodong. Lakini friendship ni oripo beno bedo ok an marriage counselor kata ok an relationship ok adwa counsel. Lakini kaneno kaka the talent ma untiere koda winjo ka lit na sana ka talent no nyalo just go down the drain because of some issues. Mwanyalo timre nade inyalo losi. Then the other thing kani wacho ni thum en tich makane udhi gine kacha kata ineno ka jaber metho gi jomoko to ok ikea nikech ing'eni neti ibendo dini wang' kacho bende koke. Koro aparo ni ka Emily watch wato bedi ng'ama duong' kata bendi ng'ama duong' uduogo kanachiel to wacho napana. Now we want to wake up this band. Iluongo ni something eka. Gine Emily to onge shida. Na winjo chieng' moro kowacho ni Isaka ema wang'e tar. Koro Isaka monego wawuogo. Isaka madwa hero chepe. Odwa hero nyiri matindo. Koro Stone, ma kela e penjo, ma adwa penjo ga mogik. Adwa penjo mogik kaita weya koro jowete ta odhi mbele gi penjo. Iwacho ni most of jothum ok kendi. To ok ang'e gimomiyo ma biro. To katemo winjo story mang'eny iyudo ni samoro band leader ka wer to moneno ng'eny kendo neno ni moneno ka becho moingo mowecha. Koro oneno ni afadhali obed gi mang'eny moyudo koni gi moloyo achiel ma en gang'o kochacha. Koro ok ang'e ni ma in inyalo kawe nade. Kata sama wuok e stage odwa miel gi nyako moro kanyo mondo rie dende matin. Ineno ko miel gi nyako no to pod wiye ng'iyo mana moko
Mambele manie mbele ne ma oneno ni ma lemo senego ma onge gi wase. Pod wange baya kando pod manyo moko. So nitiere jathum moro e Kenya kama luoro. Ok adwa tajo nyinge. To ni jathum maluoro seriously. Jathumno kagocho to chiege nitie kata ng'iyo wang'e ti to miel. Ok wenega nafasi kata. Chiemoro nwa luonge. Osiepa kama. Mera kik iluong nyinga te odni. Osiepa kama. Koro akiana paro ni mane miss ma jogi oripoti igo ni ingeni miyo cha tiyo tich maler. Koro adakoni gimoro. Ka nidhi e thum tineno kaka jothum timore tifol gi jathum ok ibi gombo wene jathum ni thuolo. Nang'o? Nikech ibiro paro ni kaka noyudi cha e kaka oyudo machielo. Samoro in inyong'e ma kaka noyudi no mano iywadhe final ok onya chako gombo moro. Lakini in kipachi ibiro paro ni acha kaka no atimone kama to timo kama to adonje box ne tempo donje box ka onge to mane gima ng'ani dhi gati. Winjo. Koro in gi paro moro ni ng'ani ka wene thuolo onyalo replace. Lakini paro no rach. Ing'e ni kuom joma mine nyalo bedo tempt. Dhako inyalo kaw makete environment moro mobedi ma obeda ng'at ma koro en chi chwore. Wan temo atek. An kata an awuon nitie ndalo mana dhi Ujerumani to madam cha dwa keta ne dwa loro na ot ka guok ma para ne adwa chamo mana ring achiel nyaka chieng' moro adok Afrika. Awinjo mana ka gino tuoya ma kwayo mana one way ticket back to Kenya nikech ka oyienwa wachamo gik mwadwaro kuchocho to dwa keti gi one menu no ming'iye ni king'iyo bathe kama to inyalo ketni kata sumo yieyo e chiemo. Sama in buta to nyaka ing'eya. Kidhi kucha to gimitu nato kadwa ng'eyo. Lakini ka in buta to dongin mara. Koro watiyo kama in ok watieko akia ni pod watieko kata wadhi mbele. In short Stone wacho ni kae Emily ok nyal gine Isaka koro in ma in gi wach ka. Kech Emily wacho dong ne in. Emily wacho ni Isaka ma wang'e tari. Ng'eni dhako en chi chwore. To dichuo en ng'at mabukore ni en chwor mon. Okay. Koro Isaka mwalosgo mondo oduok ket speed governor moro kanyo mondo mi giriwre gi nyaimbo gichak gigol nwa thum moro maliet. Ng'eni in bi kwinyo Isaka dongo wacho ka no jadolo. Isaka dhoge mit. Ibe isenene? Wano wacha ni koro waloso dicha. Oyudi. Kanyo koro wuok e tek. Binge ni nyaimbo ne ni ka koro idwaro Isaka mamare. Apane kanyo Isaka osekawo kata namba. Nyaimbo ema wadwa ni waduog ka. Koro nyaimbo ni bende bomiyo side of the story nikech ato band ni shambulia eka on the bench ka kabisa manya kwa make sure ni giriwore gi Isaka gigolo nwa thum. Nikech gine ni adwaro ni nani team ni adwa ni mondo uwer na dichuo to uwere ka wan kode ineno to kadwa ni Emily kende ni Emily duonde mit maratari koro kadwa ni Emily kende mawero thum ni adwa ni thum ni uwero gi Emily. Matende ni you don't trust yourself. Apana. You don't believe in yourself. Bwana ngami. Ngomi luor ni yako adili mali. Man poko chopo kanyo. Aito. Poko wuoye en wuoyo mane thum. Poka chopo kanyo be poka tajo nying ng'ato. Ini ringo nikech ang'o? Ana wacho nadwa ni Isaka gi Emily olosna thum. Ne dichuo gi. Magiriwore thum mo balance. Yes. Iwacho nolos ne dichuo kolosni. Nigi chwora. Mane ka kori wuoyo. Iwinja. Nigi chwora to kadwa ni Emily kende ma loso thum no. Adwa ni thum ni bedo combined Isaka plus nyaimbo. Yes, thum motegno. Koro bedo nyoy ma oduma go ganda. Eni kodwa loso thum ma yore kende to los ne Isaka. Lakini mare chwora to loso gi Isaka gi Emily. Awacho koso kawacho. Amba dwa no losna. Ambe loso na gi nyara banduna.
Koro Isaka. Awinjo maber. Koro kata wachamulia hii kamano en kwa uzuri. Nikech ing'eni band ni kobedo motegno wan be wabo bedo mamor to mai ni ok odhi bedo the last time ni dhi biro studio ka pod wabo insist makata Emily no dhi biro ka iwinja mondo kata jok mawinjo wa bende mad ohero duondu ing'eni bwana inigi dhako ma duonde mit ya gima nobeti lakini miyo cha duonde mit miel bong'e asenene komiel jachien no wagwagwe sienda ne jachien miel weche odoga kaka ne gin chon. Emily nomielo na miel moro gine kacha iluongo nang'o ka miyo madonomni but piasa ka tie piasa ka donge ilo min piny ka min piny ha mo winyo moduogo gi piny moduogo mochung miduogi penjo rindo kare an jakini ando kare miel notama nang'o kia miel ni beracho wamiele wer mane gaiwa awinjo wacho gawinjo koro wato kwayowa morwa en ka ji ni kanyakla ka ji mor ka ji timo gik mane gitimo ka gin chon nikech ing'eni kaka ndalo medo ga songo sana jothum next time wadwa interview gi Nyayimbo kamoro achiel of course
Otieno, karibu sana. mit.
winje. Kini kawuono miel mana ka nyathi winyo ma koth ogoyo bwana. Ang'o ma ok timre? Kin. Nitie penjo ma pok ipenjo Isaka. Ang'o matimi? Asewacho ni next time adwa interview Isaka gi Nyaimbo. Mano ok penjo. Mani wacho. Isaka, mano penjo adier? Mano to wacho. Mano wacho. Dongi neno katinde koyo jaengo kinyi kokinyi. Mami orom nae nyathi yako jwache ni kanye. Kiyoto chuna na werie lando kosa ganita eri. Maegi malabe mo wacha onge kosa samawe. Dongi neno kagino luo joluo ni kama kimila. Dongi tandina ang'o to nochako mana gi kwere. Oyungo chunyi ting'e ni kido ikale tabu e kamo. Gima ber be pok notelo dhiki ni pok furaha. Sama paro sep chunya kweo seta maremba e mako. Yuni timana dewa timing'eyo gino ting'oso. Anyisi chunya tiwe ningera idwana to niko sang'o. Konya bebi diko kokelo tabu mane okocha. Dongi neno ke boke abeti poko podo kendimo. Jonga moto luorore onge kole en mana ye. Jeni yakifo onge ni pese toki chule tokendi. Soma biro ne jomo mewe kako nego jomo die.
Rita to mano wer gi Jolly Boys band nen Prince Julie mano Prince Julie owuon. Koro parting shots was chopo e seche mogik ma koro wadwa tieko, wadwa loro program, koro wachiw parting shots aito we call it a day. Kin ne jowinjo marwa mobedo kodwa up to this last minute, we say thank you. One car because of you, one car because we need your support. To our guest mobedo kawuono, we appreciate you. Thank you. Nyinga Sharon Nyandega, known as Kin, in all platforms, TikTok, Facebook, Instagram, Kin me. Erokamano. Ne joneno magwa, jowinjo magwa, kendo jok ma ohero Lintiz TV, waduokonu erokamano maduong' ahinya kuom bedo kodwa nyaka sechegi. Mar ariyo aduoko erokamano ne wendowa ma wan godo kawuono. Budho iye ber, budho bedo mamit. Penjo wapenjo nyaka penjo moingo waduoko, kata moingo wapenjo waduoko erokamano. Ok waneno kichwanyori, iduoko mana kaka ne wadwaro, med bedo gi chunyno. Gi nyinga Karawe iluonga ni Steve Odhiambo Owuor, the so-called Odhis Jaraha. Thank you. Jaraha dichuo ok rawe nyinge, dichuo wacho nyinge. Rawe nyingi nade, wane mwarawe nyingwa. Kadondi. An artist Jackie and ana jatugo. I'm an actress, scriptwriter. Kidhi Facebook kacha iluonga gi nying mar artist Jackie, to kidhi e page mara iluonga ni Malia TV bracket Golden Frame Production. Wagoyo erokamano ne ng'ata mobet e butho nyaka sani, ok en tich mayot. Adiera wagoyo erokamano from deep down our hearts. Waromo on Thursday, kinywa onge, but waromo on Thursday. Keep it here for more updates. Wabiro gi jothum opogre each week, chakre from Monday, Tuesday, waskip on Wednesday, Thursday wantie ka. Koro 3 days a week tuko hapa gi musicians mopogre. Ne Isaka Gaiwan wago erokamano. Nyasaye ogwedhi. DJ Stone bendi med bete. Agono erokamano entire team. Erokamano. Good night. For those who've been watching, we thank you very much and wish you a good day tomorrow. Yo wilo matin, agoyo mos ne Bob Mosiepa, otuo ko winj maber, koro kata un jowinjo unyalo konyowa e lamo mondo odhi maber. Ne Bob kiwinjowa, watimo mos osiepa kuom tuo, ibro chango. Amen. Nyasaye omedi teko. Isaka. Agoyo erokamano ahinya maduong' ne jowinjowa, jonenowa kuom kawo thuolo maru mar budho kodwa kawuono. Wachopo e giko mar budhoni ne Lintiz TV kaachiel kod jok matiyo ei. Agoyonu erokamano kuom kawo thuolo maru mar bedo koda ka penjo mabe ok otama duoko, ng'eni gigi tek. Agoyonu erokamano, ang'eni chieng' machielo wanachako duogo wabudh kendo, umed bedo mana gi chunyno. Erokamano maduong' ahinya. Nyinga achaka nuwoni iluonga ni Isaac Makaya. Kidhi e Facebook page en mana Isaac Makaya nonge moro. Kidhi Instagram pod en mana Isaac Makaya nonge moro. Kidhi YouTube ibiro mana download wendena iluongo mana Isaac Makaya. Kidhi Isaac Makaya songs ibiro yudogi. En mana katelo moko nosetelo gi nying Isaac Makaya no, koro nyaka imed mana Isaac Makaya songs mana kiyudo page mara maler. Erokamano. Koro wan bende ka watieko to awacho ni nitie mbaka ma wagogo, nitie moko ma gina nyungo wach kik ukaw ni gin adieri ahinya. Koro ukaw Isaka ne wang'e tar sana. Mago
wabe ne wantie moko mana nyungo wach kata kaka wantie kagi kikupar ni koro ni wawacho ni you eat what you become what you eat ni koro wachamo nyithindo ma chepe samoro be ni ang'e mwanyamo duoko nuero kamano. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.